Karchun Jaluo. Mimi nakuja kwako, tuliza kiu yangu Bwana. Nimesikia habari za neema yako, waliokukimbilia wamewekwa huru kweli. Nami ninakuja, unipe pumziko, moyo umelemewa. Mimi nakuja kwako, tuliza kiu yangu Bwana. Nimesikia habari za neema yako, waliokukimbilia wamewekwa huru kweli. Nami ninakuja, unipe pumziko, moyo umelemewa. Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Sauli yule mtesi alipata neema yako. Mariamu yule mzinzi ulimurehemu. Neema yako ni pana, unitafuta na mimi, nami ninakuja. Neema nipate, nafsi yangu iponye. Sauli yule mtesi alipata neema yako. Mariamu yule mzinzi ulimurehemu. Neema yako ni pana, unitafuta na mimi, nami ninakuja. Neema nipate, nafsi yangu iponye. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Wakoma walikujia, vipofu waliburudika, na wafu wafufuliwa kwa muujiza wako. Kiu yangu ni kuone, haja zangu zitimizwe, roho upumzishe. Leo nakuja
wafu waliburudika, na wafu wafufuliwa kwa muujiza wako. Kiu yangu ni kuone, haja zangu zitimizwe, Roho upumzishe. Leo nakujia, nami unirehemu, nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako, nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako, nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako, nami nirehemu Bwana, nifanye niwe huru, niponye roho na mwili, niburudishe, nioshe. Nami ninakuja na kutumaini wewe peke yako. Wende Jokopere Kochangi Lydia Akoth e Radio Ramogi Karchun Jaluo. Israel mono watini herane mosiko ochwere ikwa Harun mono watini herane mosiko ochwere Elo kamano, ni mar obe, keno erane
kinaherane mosiko ochwere. Nimar obe kinaherane mosiko hera. Nimar obe kinaherane mosiko ochwere. Jogedo dagi ema koro riwo koro, mano en tich Nyasaye, kendo en gima lichno miwuoro. Uru ne Ruoth Nyasaye, erokamano. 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 Nimar obe kinaherane mosiko Hera, Nimar obe kinaherane mosiko ochwere. Nimar obe kinaherane mosiko Hera, Nimar obe kinaherane mosiko ochwere. Ma Ramogi Radio. Ramogi Radio, Radio Ramogi, Kar chuny jaluo.
waromne gimo. Chunguru motegno, Yesu rwanda cheni biro. Chunguru motegno mondo waromne gimo. Mor manie polo en mor no mosingi, ini jogo moselocho gini mor nyaka chieng'. Gima manie polo en gima no mosingi, ini jogo moselocho gini dag nyaka chieng'. Mor manie polo en mor no mosingi, ini jogo moselocho gini mor nyaka chieng'. Gima manie polo en gima no mosingi, ini jogo moselocho gini dag nyaka chieng'. Sutio matek, koikonwa dala no majolocho, biuru wadonje mor. Yesu lemo gikinda, kokwayo na polo gikinda, mondo walochi, mondo wadonje mor. Yesu tio matek, koikonwa dala no majolocho, biuru wadonje mor. Yesu lemo gikinda, kokwayo ne polo gikinda, mondo walochi, mondo wadonje mor. Yesu tio matek, koikonwa dala no majolocho, biuru wadonje mor. Yesu lemo gikinda, kokwayo ne polo gikinda, mondo walochi, mondo wadonje mor. Yesu tio matek, koikonwa dala no majolocho, biuru wadonje mor. Yesu lemo gikinda, kokwayo ne polo gikinda, mondo walochi, mondo wadonje mor. Mor manie polo en mor no mosingi, ini jogo moselocho gini mor nyaka chieng'. Gima manie polo en gima no mosingi, ini jogo moselocho gini dag nyaka chieng'. Mor manie polo en mor no mosingi, ini jogo moselocho gini mor nyaka chieng'. Gima manie polo en gima no mosingi, ini jogo moselocho gini dag nyaka chieng'. Mor manie polo en mor no mosingi, ini jogo moselocho gini mor nyaka chieng'. Gima manie polo en gima no mosingi, ini jogo moselocho gini dag nyaka chieng'. Mor
manie polo en mor mosingi ini jogo moselocho ini mor nyaka chieng gima manie polo en gima no mosingi ini jogo moselocho ini dag nyaka chieng Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu Kogwen Nyasaye machako ni odiochieng' Kogwen Tielo mokwongo Ng'wono mar Nyasaye Chako odiochieng' gi gweth Chok gweth Winj ng'wono mar Nyasaye Pargachiel okalo ko dakika achiel mar okinyi makawuono chieng' tich adek tarik 3 dwe mar 9 higa mar 2025 nyakora mogi kamoro amora ma intie arwaki ni machiegni ilendo ma okinyi makawuono nyakalondo mari mihero kendo migeno gilala nyakalondo mara Mogi FM kar chuny jaluo nyinga en Victor Tino Makajo arwaki ni machiegni obuth kodi e tilo mokwongo tilo mar ariyo nyaka giko mar chenro mar lendo makawuono makogwen chenro e nyakalondo mari mar Mogi FM kaka pile kawachako wayudo lam kokalo kuom jakristo mochiwre malamo kodwa kanyakla Muno manyesa obed kodi wuod Juma. Obed kodi jatende iluonge ni ng'a? Ma Jako Puro ma Woodlambo walim. Karibu. Ngono mar Jehova Nyasaye wadukoniro kamano. En okinyi ma jaber Jehova Nyasaye misiyuno mondo mi wachopi gino mwachuli onge. Jehova Nyasaye ka dine bed ni inyalo go nengo michuli kuom ng'wono duto kata ngima mimiyo Jehova Nyasaye kata ng'amonge piny mangima Jehova Nyasaye maromo nade ok dichul. Isteko gi ng'wono gi duong' gi loch mimiyo Jehova Nyasaye En okinyi ma jaber misiyuno mondo mi wachung' malo Jehova Nyasaye kone wadhi e nindo. Ruodhwa jomoko ok ochopi okinyi ni wanto mo wachopo kendo wanyalo wuoyo wadukoniro kamano. Yie mondo mi par ng'ato ka ng'ato ruodha. Woody Victor osebedo ka wuok oko pile ka pile mondo mi jopiny wach Jehova Nyasaye yie mondo mi bed kode kendo tele. Rite ga nyuola ne ruodha, rite gi familia ne. Bed gi jogo duto te matiere gi Ramogi. Timne gi ng'wono nyaka staff members duto. E piny mar Kenya wan Jehova Nyasaye wan kama tek. Wuodha to wakoya kwene yie mondo mi bed kodwa jotelo duto te. Yie mondo mi ritgi. Wan bende ritwa yorwa duto mag menyo. Teko mari mondo mi umwa, teko mari mondo mi bed kodwa seche duto. An bende aketo e lweti makenda ahinya ni yie mondo mi para rita gi oda Jehova Nyasaye nyaka yore mag menyo Jehova Nyasaye aketo e lweti makenda ahinya ni yie mondo mi timna ng'wono. Teko mari mondo mi umwa wuodha. Seche gi seche moko Jehova Nyasaye nitie jogo manonindo e barabara. Wuodha to yie mondo mi telne gi chopi. Wan bende wadwuok wuodha mondo mi adhi ameny.
bed koda wang'ayo gik mamol tiere ruodha gik ma hinyo ngima dhano Jehova Nyasaye waketre lwete ahinya ma kendo ahinya ni bed gi ng'ato ka ng'ato teko mari mondo mi uma teko mari mondo mi obed kodwa alamo nikech ageno kuomi apiny ruoth Yesu ma jawarwa. Amen. Erokamano nya Jacob Pudo Wuod Lambe. Jacob Pudo Wuod Lambe ore ng'wono ma Jehova Nyasaye ne jogo migeno. Waore ng'wono ne Jehova Nyasaye mar ne Jakom Olala mano mar Soko Mjinga. Injinia Samuel Alema Jambita. Olo Gor Musiepna. Polycarp Mwa. Baba na kod mama na Samuel Obunga. Mugik. Obed na gi joko bunga duto to kod jera mag rido mogi to Wuod Juma. Yes. An gi kwayo moro. Last year nalo muma rido mogi kanyo. To nyaka sani ni kona ni mondo aora hoya biro mana yude. Oh, pole. To pok anwang'e koro akwayo ko kuom ng'wono mari ni to kiyie dong' anyalo nwang'e Wuod ma. Sawa, abro lwani kawuono osiepa mos. Erokamano. Erokamano. Yeah. Jacob Pudo Wuod Lambe erokamano ahinya kuom keto e lwet Ruoth Yesu. En kende monyalo duto, ajabu kende manyalo wari. Baba en kende monyalo duto. Era en kende monyalo duto. Mana Yesu kende manyalo duto mama. Mana ajabu kende manyalo duto mama. Mana Yesu kende manyalo wari mama. Mana Yesu kende manyalo changi mama. Aketora kuom Ruoth Yesu maoko kanyo kod kanisa mar Church of Christ in Africa CCA dala hera e dala mar Kisumo Bunga. Penjo mara makawuono en tim matego singo kata winjruok mane ma Jehova Nyasaye nochiko mondo Abraham otim kaka ranyisi ni adier nyathine owuon ema nobed jacham mwandune kendo nobed kod nyikwayo mathoth. En tim matego singo kata winjruok mane ma Jehova Nyasaye nochiko Abraham mondo tim kaka ranyisi ni adier nyathine owuon ema nobed jacham mwandune kendo nobed kod nyikwayo mang'eny. Nitie gik mane Nyasaye nochike mondo kel e yo machielo. En tim matego singo kata winjruok mane ma Jehova Nyasaye nochiko Abraham notim kaka ranyisi ni adier nyathine owuon ema nobed jacham mwandune kendo nobed kod nyikwayo mang'eny. Iwinjo Ramogi Radio. Yesu
moni achungo Reverend John Edward Limo erokamano kuom chung' kodwa jumani te mar Nyasach kwe bed kodi dwe mar 9 higani gi kinde ka kinde. Obunga CCA Church of Christ in Africa Parori chomani yapi kod jomako okinyi gokinyi Otamage yore kone topodage no herane Parori chomani yapi kod jomako okinyi gokinyi Otamage yore kone topodage no herane Adikomi Yesu ruotha chungo Elondana Jala moni achungo Elwandana maringo Simbani kwami Yesu jala moni achungo Elwandana maringo Elwandana maringo Ota mangeyogi mangeyo maki konyoji Ahera nyesmi miyawa Wadina vira monoko Ota maga mangeyogi mangeyo maki konyoji Ahera nyesmi miyawa Wadina vira monoko Alikomi Yesu roda chungo Elwanana maringo Chungo Elwandana maringo Elwandana maringo Simbani kwami Yesu roda chungo Elwandana maringo Elwandana maringo Simbani kwami Yesu wakumbani achungo Elwandana maringo Elwandana maringo Simbani kwami Yesu roda chungo wer mamit mokalo aketora kuom Yesu pado kata wer mawer kanyo kod kanisa mar Church of Christ in Africa CCA edala mar Kisumo Obunga kacha e album margi mar Elijah Hono wer mamit mokalo nyakwara mogajwang mabende gwedho ganda okinyi makawuono dakika en 13 tok sa 11 mano mar okinyi masani nyakalondo mari Ramogi FM kar chunje luo gweth mokinyi gweth mar okinyi e chenro mar ng'wono ma Jehova Nyasaye kogwen Tielo mokwongo ng'wono mar Nyasaye chak odiochieng' gi gweth chok gweth winj ng'wono mar Nyasaye en tim mar tego singo kata winjruok mane ma Jehova Nyasaye nochiko Abraham otim kaka ranyisi ni adier nyathine owuon ema nobed jacham mwandune kendo Abraham enobed kod nyikwayo mang'eny nitie gik mane Nyasaye nochike mondo tim bang' kane osekwaye ni wuog oko ikwan sulwe kaka ineno gino e kaka kothi no chal chuny Abraham ne chandore ahinya ni to ruoth makoro to idwa miya pok malach ni to ng'ano manocham mwanduna ne opuonjore kanyo gima Nyasaye ne otimone mane duogo chunye nyoro ne wapuonjore piny mane Nyasaye nochike ni mondo dhi odage
kod ng'eyo matut ni to thurgi Abraham ne en piny mane. Koro bang' yango ni pinygi ne en kaka ne opuonjore nyoro, Ure piny jo Kaldea, nitie gima Nyasaye nong'ise mondo otim. Mano kane Abraham otimo, ema ne dhi konyowa ng'eyo na adieri makende, mae gima ne dhi tego singo e kinde kod Nyasaye en ang'o hie. Miya duoko nyakwara mogi, inyalo yiero orona SMS, nyalo gona simu ka, namba en 0739999003, Safaricom 0722209977. Reverend Edward Limo, erokamano ahinya, Nyasach kwe mar bed kodi kamoro amora ma intiere. Ma en chiedo e muma. Ming'eyo muma matut. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano mango gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano nyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo, ma en yorot manyien, ma in kod adier, ma osete, ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Nyasaye machako odiochieng'. Eko gwen. Abelo huko kanidala mara Simenya, iko na kanyo ni chakruok 15 matindo cheko. Nang'o jetelo okimiya duoko, imiya manandiko. Ng'wono ma jawar Yesu Kristo bed kodi, nyinga en Beatrice Christabel Asingo, mawuoko miya mwalo Rarieda, wacho kanyo ni nochike mondo kel chiaye adek roya diel im, moro ka moro ma hike adek, kod akucho odugla gi akucho bondo. No ng'ado nyaiego sirunda, chakruok 15 metro chiko nyaka 11. Beatrice Christabel Asingo omiya mwalo Rarieda. Joram Otieno Okoth mar Nairobi la Kisama ne ochike okel roya diel kod im, akucho dugla gi akucho bondo, chakruok 15 matiro chiko kidhi nyime nyaka kanye tenda. Erokamano ka in la Kisama Nairobi ka. Kwe kod ng'wono ma Nyasaye bed kodi maka juma. Nyinga en Timothy Okere, kawuok e gwenge mag Gem Wagai e kaunti ma Siaya. Roya diel im, akuch odugla kod obondo, chakruok 15 matino chiko nyaka 10. Wuod Gem erokamano. Ng'wono ma jawar Yesu Kristo bed kodi. Nyinga en Violeta Akinyi kawuok Thika, ikona kanyo ni ne ong'ise mondo kel chiaye adek roya diel kod im, ndiko mar Genesis 15:9. Erokamano. Maka juma ng'wono benda kodi kanyo bende, erokamano ahinya. Kwe kod ng'wono umna jokanyanam te kamoro amora magintiere, adwaro duoko mar penjo. Erokamano ahinya. Ng'wono benda kodi kanyo bende. Daudi Wendo, erokamano ahinya Daudi Wendo kanie dala mar Rodi Kopany, roya diel im, moro ka moro ma hike adek, akucho dugla kod akucho bondo, ndiko mar chakruok 15 matiro chiko nyaka 11. Erokamano ahinya. Maka juma kwe kod ng'wono benda kodi kanyin bende. Nyinga en Charles Onyango Odada kawuok e gwenge mag Seme Kanyimon, wacho na kanyo ni ndiko mar Genesis 15 matindo chiko kanye kama duoko nitie duoko en mane wuod Seme. Erokamano ahinya.
Kwe bena kodi kanyo maka juma bena kodi kanyo bende erokamano ahinya. Awinji maber nyaka an sindo. Nyinga en Frederick Matere. Erokamano ahinya Frederick Matere kani sindo. Genesis 15:9-11. Roya DL im moro ka moro mane en 3 years. Akuch Odugla gi Akuch Obondo. Miamu maonge kod muma madholuo erokamano ahinya. Cyrus Onyango Owiti kani dala mar Kisumu Nyaera. Ikona kanyo ni chopo singo ne ong'ise gi Jehova Nyasaye mondo kel Roya diel im Akuch Odugla kod Akuch Obondo chakruok 15 madino chiko nyaka 11. Poj gi pak ne jokristo neno kanyo ka uchiedhe muma maber ahinya. Kata kamano ote maudonjo naka motelo en mar Beatrice Christabel Asingo mawuok Rarieda ema bende bro miyo Biblosa. Roya mahike adek, diel mahike adek gi im mahike adek, Akuch Odugla gi Akuch Obondo. Ndiko mar chakruok 15 matindo 9 nyaka 11. Wacho kamaendi: Ruoth Nyasaye nodwoke niya, kelna Roya mahike adek gi diel mahike adek gi im mahike adek kod Akuch Odugla gi Akuch Obondo. Abraham nokelo ne Ruoth Nyasaye gigo duto te, kendo nopogo moro ka moro sirunde 2. Nochano sirundego e laini 2 ka moro omanyore gi wadgi. Winy to ne okopogo. Achudhe no biro mondo ochamgi to noriembogi. Beatrice Christabel Asingo poj gi paka jaloch mara mokinyi ma kawuono. Dakika 21 tok sa 11 mar okinyi ma kawuono. Ma en chiedo e muma. Ming'eyo muma matut. Tielo mokwongo. Ng'wono mar Nyasaye. Chak odiochieng' gi gweth. Chok gweth. Winj ng'wono mar Nyasaye. Iwinjo Ramogi Radio.
Homa Bay Central kwaya kanyo kelo kanyo prario gadek chopo prario gangwen tok sa parga chiel mano kinyi masani nyaka nundu mari Ramogi FM kar chunje luo ero kamana nya Festus Onyango ngisa kaini an kodi chendo ka winji babera nya kane gwenge magem kwe kende obedna kodi kanyo mos makende kum wito janyuol ni Dr. John Odhuno woda seo kanyada musainya kwa mwito babani madobongo nyakalaga yue piwangi kod jogo tema bende wito wede kod osiepe baraka ngisa kaini an kodi chendoka dala mar Kisumu chiga kubena kodi kanyin bende lile na kotho oweno mama Wendy VJ Purity okawe ote Randy Oweno Elvin Atieno Elda Duncan Oweno kod Sophie dala mar Mobei Oberi kodi kanyo makajuma odhine Mea Edwin Onyango Radier, Governor James Orengo, Speaker Jojo Kode, kod Waziri Angelino Duor, kaulo suchendo mar biro yiko jaode, mausip ni Felix Oluero, dala maseme Alwala, ote duto wawene mana Nyasaye, nyinga ena Ambassador Richard Owade, ero kamana inya Samuel Okito, wacho kanyo ni an kodi chendo ka, kwe kod nguono bedna kodi kanyo bende, kanyakla kod Joselemea, ou koduto kagine dala mar Gwase obenda kodi kanyo makajuma odhine kanyo ne jaduong Didakus Onyango omore kandala mar Siaya Town ikona kanyo ni kwe makende majovnya sobed kode uma uodu koyugi mama ni Susulia Ngiela maro Yugis baba ni Pastor Peter Buya kanyo Yugis min Bob kanyo Yugis owete ni Bernard Duncan Otieno daiva maduong ma Yugis kanyo kodi nyiri afudo bura duto gikawe ngono makogweno kinyi makawone ro kamana enya Anthony Odondi mar Obama obenda kodi kanyin bende Jacomo Tino Gor, Jakeno Maurice Matano, Japonje Salas Odasia, Jaduong Jens Omamo, Gibasa mar Komolo Rume Mexico School Madam Alcock Ochieng. Bedo kawe ngono mar kogweno kinyi makawuono. Ngono benda kodi kanyo makajuma nyinga en Moses Bolo, First Lady Mary Emily Bolo, Jaredo T Selino Gutu mar Nyabondo. Gibena da nyumi uda wendo kod Gideon Daya giogola orero duto gikawe ngono majovu Nyasaye okinyi makawuono mosne ogola migowe kuom nindo mar wuode pole sana makajimo pak Yesu ngono benda kodi kanyin bende rokamana nya bende Shem otho Jakowino ngisa kanyin en kodi chendo kaka pile okda leone kwe kod ngono majovu Nyasaye madumi kanyo makajuma kanyakla kod jogite Bishop Oyamu Chanji mar Bondo Misenero kamana inya ngono manya sabe na kodi kanyin bende kod jogi makajuma nyinga en Pancras Ogutu kwe odhine ne kanyo mejumbe mari mauriti ma muoroni James Matthews Onyango Koyom odhine kanyo Vitalis Obonyo kanyakla kod Jeremy Obonyo gijoko Obonyo duto te edada magtamu mufron kanyo samba ero kamana inya Dixon Otieno kwe obena kodi kanyin bende odhine kanisa mari mar CCA edala mar Gem Nyawara kacha ikona kanyo ni kwe kod nguono ma Nyasaye umuna jo kanya na mkende hera kod kwe ema kelo konyruok ne Kristo kinde ka kinde erokamana ahinya dakika en 28 tok sa 11 maro kinyi masani abro mako sibye chel kachiel no nabiri ariyo no cheko cheka biri abiriyo no nabiri adeka deko cheko nono adeka Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Ramogi Radio Ramogi Eko Gwen.
ng'uono bed kodi, ng'uono manyiso bed kodi, oyawore machiegni, Otieno jawe machiegni, aha, Bona nuale. Nazo jiraga nuale. Jadi semua kopi. Jangan malah dok saya ke bakal ngone menyaga ke mana. Ero kamana nya jawaya. Maramogi? Ngono manyiso bed kodi, dok wole mari do chien jatelo. Ngono bed kodi? Ngono bed kodi machiegni? Pole jawa. Ngono manyiso bed kodi? Kiyotol iduoko duond nyakalondo mari piny. Ngono manyiso bed kodi? Ngono manyiso bed kodwa ndalo duto luwo Victor Juma. Obed kodi machiegni? Ai loso gimbe no wili. Kadhi gi jabi jatenda. Koro manyiso dine Jeremia Mawudo yo. Aha. Jawa makose adede. Odhinde ming'ona Madam Jeda. Tom Kamanga jalo som ko gi mjumbe mawendo mheshimiwa Walter Wino ote. Gouru ne ruoth Jehova Nyasaye erokamano ni mar ber to kendo herane mosiko chwere manyaka chieng'. Amen. Erokamano ahinya. Maramogi? Ng'uono manyiso bed kodi? Joa. Ng'uono bed kodi? Hello. Ng'uono manyiso bed kodi? Ng'uono bed kodi? Ng'uono bed kodi? Obed kodi machiegni? Mae Jose Jalejo wuod Kamerata. Jalejo machiegni. Ng'uono ma Nyasaye odhine jaduong'na Joseph Mboya kani Ombek. Odhine kwarwa Joseph Ojera be kani nyaka Nyabondo. Odhine Alois Janabi kani Kibira Nairobi. Ochieng' Riako jako Kise kod joka mama duto tete tamuto gino yawra. Erokamano. Erokamano ahinya. Ng'uono bed kodi? Mose ahinya. Ng'uono ma Jawar Yesu Kristo bed kodi? Ng'uono ma Nyasaye bed kodi? Ng'uono bed kodi? Ng'uono bed kodi? Oyawore jatelo. Erokamano. Kadhi gi jabich osiepa. Esbon Museti. Jose Avete. Jared Odiamo. Thomas Utieno. Atiyo kod Robian Boke. Erokamano. Ng'uono bed kodi? Mose ahinya.
Tielo mokwongo. Ng'wono mar Nyasaye. Chak odiochieng' gi gweth, chok gweth. Winj ng'wono mar Nyasaye. Injili kelo ngima mar St. Camillus de Lelis Choir, Rodi Parish. Dakika en 44 tok sa 11 mar okinyi makawuono. Erokamano nya Cledonia Akinyi Awuor kanidala mar Masala Uyoma
kwe mar Jehova Nyasaye mar bedo kod jonyuol gite. Ikona kanyo ni en mana Nyasaye kende eman go fungu mar konyo ngima ng'ato ka ng'ato. Ni seche moko chuny nyalo bedo manyap, parok nyalo bedo mang'eny, to ka in kode machiegni to bro konye. Diri makende mano wach mangima mapoko dwaro ne. Asante sana. Imi Nyasach kwe, Nyasach locho yo bed kodi tinende. Happy Wednesday makajuma. Nyinga en Ella Charles Dwele mar Sindo ng'ono ma Nyasaye. Odhine mama ni Deborah, Mendeisi, Jaco Sodo, Fredo Dada kod George Matete. Ote Nyasachwa to hero wagadier ero kamana enya. Kaleb Figo wacho kanyo ni meke odhine Oyando Wycliffe, Kevo Kadori, Wood Mulmos, mara Dek Steven Oyando, mara Ngwen Irene Okoth, mara Beach Enonyang Kevin. Okawe ng'ono ma Jehova Nyasaye okinyi makawuono ero kamana enya. Makajimo pakesu ng'ono bena kodi kanyo in bende nyinga en Frederick Onyango wacho kanyo ni kwe mokwongo odhine baba ni mano jaduong' Robert Onyango, mama ni Ann Onyango, moko dhine owadu Brian Onyango kanyakla kod nyaminu Alice Onyango duto kagine dala mar Hafumbre dala mar Ugenya kacha. Kwe makendo bedna kodgi kinde ka kinde. Obed kodi kajo makajo maero kamana enya. Ikona kanyo ni line mara mogi donjo tek ndi. Ikona kanyo ni India winjo manyen ijagini 18. Kwe mar Jehova Nyasaye bedna kodi. Nyinga en David Onyango Oyugi wacho ni ane dala mar Nyakach ka Sondu. Kwe makende obedna kodi Jokabete kanyakla kod jowinjo te mag Ramogi Radio ni Yesu nyalo. Ero kamana enya. Karibu kendo karibu enya. Nimrod Adao kane Mombasa wacho kanyo ni mekeo dhine mama ni Florence Oso, Evangelist Benson Owili, mara Dek en japuonj Meldin Anyango, mara Ng'wen Agutu Boz, mara Bich joka Pastor Malaki Oso, ote gona kila hatua ni pigayo, mara Kurasini SD Choir, awinjo kinyi makawuono ero kamana nyam. Machielo ka wacho ni makajuma kwe makendo bena kodi nyinga endikon Pastor Michael Awiti Buda, mara Holy Trinity Church in Africa, Shika Adabu Parish Mombasa, ng'ono menye sobed kodi kanyo kendo chopnejo Kristote, makanisa mara HTCA, ero kamana Nyasaye, kuom telanoa e convention maliera otini wasikuru mana kuom Yesu wuon chang. Ndiko mar Johana Abich matindo achiel nyaka 4 nyale kindi ka kinde ero kamana enya. David Onoka Woodrinya wacho kanyo ni meke mokwongo odhine Owino Bonyeza, mara ariyo Aredo Japeng, adek Jalup Ruoth Ken Mekwa, Eli Olala Wood Maro, mogik jo Arika Motorcycle Youth Group te kamora bara magitiere dala mara wendo kanyo gikawe ng'wono mar kogweno kinyi makawuono ero kamana nyam. David Onyango Oyugi mawuok e dala mar Chula Imbo Kisumo wacho kanyo ni kwe obena kodi gi jokoyola duto te ni Yesu ajabu nyalo. Gen mana kuome, gen kuom Yesu kende. Makajo mang'wono bena kodi kanyo bende odhine Josiah Owiti, moko dhine kanyo Beryl Owiti, kachiel kod Joko Owiti duto te timo ni gimos kuom lit gi kuye magin go. Ng'wono bena kodi kanyo bende ero kamana enya kuom ote marika dakika 47 tok sa 11 mar okinyi. Ng'wono bed kodi? Ng'wono bed kodi? Obed kodi machiegni? Puro kadhi gi jebich? Aha. Aha. Ero kamano imbo bed kodi. Ng'wono bed kodi? Musainya ng'wono manyeso bed kodi? Ng'wono bed kodi? Obed kodi machiegni? Nino Daesta. Aha. Benson Owili picha. Aha. Pastor Dennis Ouma kani akarestia. Aha. Ni Umaro Lembo. Aha. Pastor George Dara. Aha. Japo mpeda kien kodi kundi samo. Ero kamano. Ng'wono bed kodi? Ng'wono bed kodi? Obed kodi machiegni? Mary Ouru kani Olembo machiegni kadhi gi jebich? Obed na gi Pastor Jonas Olayugi. Aha. Sidara Jambili. Aha. Jojo mbidi mo akanya no. Aha. Yen na wude yo. Aha. Bata mari chondo Florence Makatolo Ismail Olangi tipo ndi ndi ero kamano. Ero kamano. Ng'wono bed kodi? Ng'wono manyeso bed kodi kanyo wakanyuma. Obed kodi machiegni? Anyanga makuki urugo katuma na uda rojo wod. Uda rojo kadhi gi jebich? No chola
Saromo, obino mosewele di Jelija award the Punyara High School. Obino daktari Paula Roa kani rodi kopany. Obino main pilot awiti jarodi. Obino Georgia Dero kani kanya mwa. Obino engineer Ajuang Biru. Ero kamana yenya awache jabichi wodogo katuma. Mara mogi ngunu bet kodi. Pole kage nije beach dakika prangwen go chiko toksa parga chiel ngunu bet kodi. Ngono bet kodi? Ngono marnya saya bet kodi makajo. Ober kodi jatenda. Ma omondi ke lohor kas gungorende. Eru kamano wurkas gunga. Je beach machigni? Ngono marnya saya di Nigeria naman ane gweng marorende. Odene uor naman kani gweng marorende. Ya odajuri nyasembo. Ebido nokakari nya ngono marnya saya bet kode. Eru kamano. Mugi bet kodi kanye de makajo. Ibo bet kodi jatenda. Eru kamano. Eru kamano yenya. Kila hatua nipigayo katika imani, msaada wangu ni katika Kristo. Kila hatua Yesu yuko mbele, Bwana mchunga sitapungukiwa kitu. Kando kando ya majani mabichi, unilaza mchungaji mwema. Gongo lake na fimbo vyanifariji, nijapopita bonde la mauti sijajuta tangu nilipomjua Yesu. Nimo ndani yake, yeye ndani yangu. Yesu ni vyote katika maisha yangu. Gongo lake na fimbo vyanifariji, nijapopita bonde la mauti sijajuta tangu nilipomjua Yesu. Nimo ndani yake, yeye ndani yangu. Yesu ni vyote katika maisha yangu. Pumzi bure, afya bure ninapata kwake, nitake nini zaidi toka kwake. Watesi wote sasa wako kimya, niko pale pale safari na Bwana, katika shida na raha yunami, ninajua aliponitoa. Gongo lake na fimbo vyanifariji, nijapopita bonde la mauti sijajuta tangu nilipomjua Yesu. Nimo ndani yake, yeye ndani yangu. Yesu ni vyote katika maisha yangu. Gongo lake na fimbo vyanifariji, nijapopita bonde la mauti sijajuta tangu nilipomjua Yesu. Nimo ndani yake, yeye ndani yangu. Yesu ni vyote katika maisha yangu. Gongo lake na fimbo vyanifariji, nijapopita bonde la mauti sijajuta tangu nilipomjua Yesu. Nimo ndani yake, yeye ndani yangu. Yesu ni vyote katika maisha yangu. Gongo lake na fimbo vyanifariji, nijapopita bonde la mauti sijajuta tangu nilipomjua Yesu. Nimo ndani yake, yeye ndani yangu. Yesu ni vyote katika maisha yangu. Gongo lake na fimbo vyanifariji, nijapopita bonde la mauti sijajuta tangu nilipomjua Yesu. Nimo ndani yake, yeye ndani yangu. Yesu ni vyote katika maisha yangu. Taya Nyasaye, Jehova taya monda dia donye ngima. Taya Nyasaye, Jaera taya monda dia donye dala. Jawinjo kumara marama intiere, wabio Nyasaye duong nikech oyao nwa piny nono. An jatich Nyasaye, Apostle Peter Odera, matiyo tich Nyasaye e kanisa mar Mercy Seat of God Fellowship Gomongo, bwo Bishop Nyapindi. Wasomo kitabu mara Isaya 40 kare 31. Mawacho ni yani, to jomoketo genogi kuom Jehova Nyasaye tekregi noduogi. Gibiro huyo mana kaongo, mafuyo gi buombe. Gibiro ringo, tok gibibedo mool. Bende gibiro wuotho,
to tekregi ok norum. Kinyi makawuono adwa mondo mi wajiwore ewi kuku mar wach ni kita geno kata obedo ni nitiere gigo mikadhe matek. Sae wacho ni ani jogo moketo geno kuome gibro ringo tok gibibedo mool. Emomiyo kinyi makawuono adwa mondo mi ajiwi nyathi Nyasaye ni mondo mi ket geno ni kuom Nyasaye. Nitie seche moko mang'ano kaka dhano inyalo temo ringo gi tekoni, inyalo temo manyo gi ng'eyo mari, lakini chopo kuma ok inyal yude gino midwaro. Emomiyo kinyi makawuono mumang'isowa e kitabu mar Isaya ni mondo mi jogo moketo geno kuom Nyasaye gin jogo ma Nyasaye bro miyo teko gi medo bede. Kata ka gibro bedo ni giringo tok gibi ol. Okinyi makawuono adwa mondo mi ajiwi ni ka ugeno ni ket kuom Nyasaye. Onge gino matek kuom Nyasaye. Onge gino ma ok inyal yudo kiketo geno ni kuom Nyasaye. Mumang'isowa e kitabu mar Isaya 43 ni yani kato bedo ni kadho kuom mach maliel matek, majno ok biwangi. Kato bedo ni kadho kuom aoche maringo matek, aora nok biteri. Nikech Nyasaye ni kodi. Nyasaye ong'ei kachiel gi nyingi. En ng'atno manochwei. Onge gino mikadho kuome moko ng'eyo. Onge tem mora mora manyalo bedo ni kadho ma Nyasaye ok ong'eyo. Emomiyo wacho ni yani kapo ni waketo geno wa kuome, okinyi makawuono onge gino madhitamo wayudo. Onge gino madhitamo watimo. Nikech muma wacho ni gigo duto mawadwaro ka e piny mawantiere ni Nyasaye nosemiyowa. Emomiyo nowacho ni yani gigo duto manie piny ka mago gike, kachiel gi jogo duto modak e piny ka mago joge duto. Nyathi Nyasaye ket geno kuom Nyasaye. Nyathi Nyasaye ket wang'i kuom Nyasaye. Kik mondo mi ng'i gigo mok inyal timo gi tekoni, nikech gi tekoni ok inyal, lakini teko Nyasaye manie polo malo, Jehova manosingo nokobi weyowa kendo wi ok bi wil kodwa. Jehova ne mawacho ni yani ka waketo geno kuome obro medo tekowa, wabro fuyo malo kaongo mafuyo gi bwombene, wabro yudo gigo duto mwadwaro. Okinyi makawuono kichung, samiwo kidhie kibarua mari, samiwo kidhie ohandi, adwaro mondo mi kaw geno ni iket kuom Nyasaye. Kuom Nyasaye kende ema gigo maber yudore. Kuom Nyasaye kende ema kwe yudore. Kuom Nyasaye kende ema changi yudore. Kuom Nyasaye kende ema mor yudore. Kaw geno ni duto mondo iket kuom Nyasaye, nikech ene monyalo, nikech ene motimo maber, nikech ene mochango joge, nikech ene mochiwo gigo duto mwadwaro. Jehova wacho ni yani jogo duto mogeno kuome jogo ok biol. Emomiyo nyathi Nyasaye okinyi makawuono adwa mondo mi ajiwi ni kaw geno ni ket kuom Nyasaye. Kik mondo mi ng'i bathi, kik mondo mi ng'i jabathi, kik mondo mi ng'i gigo machandi. Kaw geno ni duto mondo mi ket kuom Nyasaye. Nyasaye e Nyasaye manyalo. Adwa mondo mi alam kod Nyasaye okinyi makawuono. Jehova manyalo gik moko duto, jachwech polo kod piny. Okinyi makawuono wabiro kuomi Jehova. Imiyo wa piny nono Nyasachwa, Nyasach kwe. Wakwayi Jehova manyalo gik moko duto mondo miwa chuny Jehova mar geno kuomi. Gigo madongo matimore kuomwa Jehova, wageno ni kwa geno kuomi Jehova manyalo gik moko duto. Gigi duto mondo wadwa yude. Akwayo Jehova manyalo gik moko duto, nyithindi duto mochiewo okinyi makawuono, migi teko ni Jehova, migi ng'wono ni Nyasachwa, migi mijing'o mar del, migi mijing'o Nyasach kwe. Ka giwuok okinyi makawuono gidhi ohandegi, ka giwuok gidhi e tijegi Jehova, ima mondo mi umgi kachiel gi bwombi Nyasachwa, nikech inyalo gik moko duto. Ogoni erokamano, wating'o nyingi malo, wapaki nikech ine minyalo. E nying Yesu Kristos ma jawarwa walabi kendo kwayie. Amina. Baba erokamano jatich Nyasaye kuom injili makawuono. Aneno kanyo ka chokruok ie lach oting'o jakom handshake PC kani Mombasa, Pastor Charles Odinde Wodgwasi Nyatambe, Pastor Esbon Odienya, Chief Mano ma West Imbo, Chief Olang ma West Imbo, Kevo Dombei,
Josiah Onditi mar Maranatha Church erokamano ahinya. Pauline Oginga, Engineer Orao, Yenna Watch 98.6. John Waria Wudnyakache Majokwiri Wudaleo Kaugagi, Samo Demba, Ochideria Momar Game, Evans Asio Wud Karachuonyo, Collins Otieno, Mauk Churaringi Tiero Kamanaina, Temil Senmar Merupanda, Bena Kodi Kanyon Bende, Luko Chele Wodnyakach, Georgia Kokuro, Uda Wendo Erokamana Enya, Peter Jakoma Uda Chidi, Jojo Bonyo Erokamana Enya, Ermanageno. Nikunia Uma Otieno kan Nairobi Kairo kamana enya. Eno Sogutu Opash Marmakumba. Mana kuom Yesu kende. Ching Moses Wuda Lego Nyadhi. Shemo Ginga. Opija Fundi. Fogutu Margi Komba Kod Mama Rose Marnya Gondo Sa en apargareo marukinyi masane Radio Ramogi Weche maka kod kacha Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Governor Johnson Sakaja korido fungruok bang MCS wita oko paro mar thiche oko Airpeace. Thoth sikunde ni kama teke tayo chenro mag somo ni mar nyakasani podo kagiyudo omenda masiro som jopuonjre kowuok kuom sirikal mamalo. Kodo moko kuom jopuonjre mawuok e skunda sekondar ma Rayuera e subcounty no Mawendo koro nyalo buonjo bang yudo sir mar omenda matayo sombgi kowuok kuom riwruok moro mar sirikal. Weche manyien gi Collins Okaka. Oya orenyo koro magajwang kamora mora mintiere arwakini machiegni. Governor mar county ma Nairobi Johnson Arthur Sakaja koro yudo fungruok bang MCS nyo wito oko paro mar thiche oko Airpeace. Fungruok makamano nyo biro tok bura mabende nyo chwe kom kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga manyo kelo kanyakla MCS mag ODM Jubilee kod mago mag Wiper kaka machielo jatend piny Kenya William Ruto bende nyoromo kod MCS mag duond buche mar UDA e kar jot mare ma bure Nairobi ka. Walter Nyambaga miyo waler mathoth. Anakakandiga funguri ne jawuoth MCS ma Nairobi ofung dwachgi mar thicho oko Governor Johnson Sakaja e bura mane okelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM Jubilee to kod Wiper Party. E bura mane ochwe kom kod ogai mar ODM Raila Odinga MCS ogike winjruok mar wito oko thicho Johnson Sakaja Airpeace. Kwa kauli moja tumekubaliana kwamba impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana governor aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya. Toginango madebede ni malingling maneo reso Johnson Sakaja elwet MCS. Yor fambo marwa. Tuak paro gai mar ODM Raila Odinga kod MCS. Onego liet mane medo idho. Kendo chiwo thuolo ne MCS monongog oko mane nie chunygi. Kendo bang MCS wacho makor kakorgi. Governor Sakaja onlero gik mose kelo liet monywando weche mag basaris. Sakaja opedho kako sepogo menda mag basaris. Kotelo ni eko menda mar 2022 2023 ne okayo ne wards duto maromo shillings $1,715,000 $1,811 $1,692 te eko menda 2023 2024 ne okayo menda maromo $1,925,000 $1,883 948.
keiko omenda mar 2024 2025 to sekeyo maromo milion 889 193,648. MCS wamelia mambo ya ward zao, vile development inafaa kuwa kwa ward, mambo ya bursaries. Kiongozi wetu bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha ma MCS wote wa Azimio, na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi, ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si leo. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake, na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma MCS wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi moja yale marekebisho yao yamefanywa, na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Sakaja ojiw mondo los aput moro mabiro tudre kod ward kendo rango kama chenro mag dongruok okwame mondo dhi nyime. Pia gavana mwenyewe ameona makosa yake na amekubali, na wale MCS pia wameona makosa yao wamekubali. Kwa hivyo watatimu pamoja na speaker pia wa bunge lao la assembly. MCA makilelesha Robert Alai mose bedo kaka wi otele wach thicho oko Sakaja onenore ka gima obedo wendo minyalo mikwe jembe e kinde mane romo dhi nyime. Bang' tieko rekod jo ODM kod Langi, ne en thuolo mabende mar jatend piny William Ruto ochwe kom kod MCS mago mag UDA e kar jot mar jatend piny e kendo kweyo lietno oyangore ni winjruok obede kendo chiwo thuolo ne Gavana Johnson Sakaja mondo dhi nyime kod tich bang' lalruok e bura mane ochwe kom kod jatend piny William Ruto. Walter Nyambaga, Nairobi. E weche mamoko mag somo eni jopuonjre moko makwan giro mapara mawuok e skund sekondar mar Aywera mane sub-county ma Wendo, county ma Migori, koro yudo fuong'ruok kendo nyalo buonjo ni mara gi yudo sir mar omenda mondo mi gidhi nyime kod sombgi kowuok e riwruok moro mar piny owacho mong'ere kaka Nyumba Moja Foundation. Japuonj maduong' Jackson Owino ma bende tayo jopuonjrego wacho ni jopuonjrego osebedo kod pek mar school fees ka ni mar giwuok e familia mayuto gi ni piny, ka okoni ma en omenda ma bende biro jolo sombgi mondo mi gichop lek magin godo mar somo. Ng'eny jonyuol ma wan go ok yud yot e chulo fee. Wakwayo kony manyalo konyo jonyuol mok nyal chulo fee, ka ginyalo konyowa to nyalo bedo maber mondo wapuonjnegi nyithindo ka ok wariembogi. Kuom mano ago erokamano ahinya ne Paul Onyango Foundation nikech giparowa ma gineno ni gichul ne nyithiwa moko fee. Jodo Tieno ma bende en janyuol skuno ma Aywera Secondary wacho ni wach somo en achiel kuom gigo ma bende sani jonyuol kale mapek kaluwore kod midhiero ma sani nitiere e yudo school fees ma tero nyithindgi e skul. Ng'eny jonyuol ma wan go ok yud yot e chulo fee. Wakwayo kony manyalo konyo jonyuol mok nyal chulo fee, ka ginyalo konyowa to nyalo bedo maber mondo wapuonjnegi nyithindo ka ok wariembogi. Kuom mano ago erokamano ahinya ne Paul Onyango Foundation nikech giparowa ma gineno ni gichul ne nyithiwa moko fee. E weche mamoko bende otenore kod mago mag somo en ni nyaka sani thoth sikunde e pacho kaendi mag sekondar kod mago mag primar ni kama tek tayo chenro mag somo ni mar nyaka sani pod ok giyudo omenda masiro somb jopuonjre kowuok kuom sirkal mamalo, ma en pek ma bende koro odong' kuom jopuonj madongo mag sikundego ni mar bende chik otweyo lwetgi ma ok ginyal oro pacho jopuonjre ne fees. Reporter marwa Sinfros Okinda miyo waler mathoth e yo maket kod mam. Ma en juma mar ariyo nyaka ne skunde ye pinde tam mar adek. Nyaka sani sirikal maduong' pok ooro omenda mag siro somo ne skunde ma pacho ka, gima koro keto tend skunde kama tek. Most of the schools have got problems, all the way from primary to senior schools. Many principals actually are called in this office because they are living in fear. They cannot address the matter openly. They are asking, how do you expect schools to run with the zero capitation and no fees? E kaunti ma Machakos skunde mayo 400 wachore ni chenro magi koro chung kalore ni agulu magi otuo kata obedo ni tam mar adek chuok to ni kod chenro mathoth. We are supposed to inaugurate boards of management in our schools. In fact, both primary schools and secondary schools. This is supposed to happen for Thursday and Friday. But so many principals who are members of CUPET have been calling me, telling me it will be very difficult
we have examination and the learners are preparing to sit for the exams, especially science learners. These science learners require equipment, apparatus, but the schools have not been given money. Tendro ma jopuonj koro dwaro mondo sirikal oru chenro mar oro omenda ne skunde karo ni wego rako mako jopuonj mafwanda. These suppliers are not being paid, and they are on the necks of the principals. Some of the principals, in fact, they better resign for these positions rather than being harassed by the suppliers. Ten skunde lero ni luetgi bende otwe kod chik matamo giriembo jopuonjre dok pacho ne fees. Achiedh nade mamoko mokwako skunde ni gope mathoth osechokore kaluwore ni sirikal inyoro omenda makidam gimamiyo gope biwore kod yiene jopuonjre ka obokgi mag somo tok tieko skul kata ka gin gi gope. Every year, areas are there. The government is not paying full. They are just talking about 50%, 30%, 20%, but they are not fulfilling that order. They are just paying some peanuts out of it. So we are asking the government to make sure, even before sending the capitation for this term, let them also clear the areas that have been there. Once the parents hear that kind of directive, they don't pay a single penny. They just go to schools and demand the certificates of their children to be released without a single penny. It's a serious challenge to our schools. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nosingo ni omenda mag somo nonego chope skul juma mokwongo mar yepo gima nyaka kawuono pok ochopo kare. Ne nyakalondo mar Ramogi, nyinga Simfros Okinda. Weche gimedo choponi kamoro mara mintie nyakoro magajwang' manoko kale nyakalondo mare miero maramogi wadhi nyime bang' nyiriri machuok. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Nyakoro magajwang' higa achiel bang' jatend piny Kenya William Ruto timo winjruok mar tiyo kanyakla gi ogai mar ODM Raila Amolo Odinga e bwo telo midendo ni broad based government. Moko kuom jopiny ywak ni pok gineno ber telo ma kamano. Lik margi mar yudo fungruok e nengo mwandu mopogore thieth kaachiel kod somo gikoni pok ochopo e wang'e. Kata bang' yudo singo ma kamano kuwuok kuom sirikal, joja oko miyowa ler mathoth kuwuok kadho wadh nam chumbi kaunti ma Mombasa. An nyaka broad based government donji, nitie ber to nitie gi rach. To rach ng'eny. Momiyo rach ng'eny, extrajudicial killings, abductions, wabedo kanyo, to gik moko timore maricho to kwa condemn. Mano Samuel Okoth ma en achiel kuom jodak ma Mombasa kachiwo pache e wi tend broad based government mokoni nyaka sani pok oneno ber mare. An go broad based government kik giwuondre, mane girwa, mane gir jo ODM. Mana sayo timo no madonjo iye kacha. Koro maisha bora manwalando cha chungwa moja maisha bora. Koro wanene chungwa moja maisha bora no. Raila makuru nego pange Kenya. Ene wuon piny, opange no piny kaka kuro dwaro. Ruto nose fail, nose mesa. Okoni jopur pod ywak ka sekta mar thieth bende okoni medo mana bedo kod ng'ekruok. Sani sukari 100 and something. To wan gisoni suga. Ang'o medak chung farmers ni yawa broad based government. A farmer ipuro nyangi, ipime puodho, ichulo go gikanche. Ma broad based government. The pinyo nego winjo maber. The pinyo nego yudo nono. Broad based no promise gigo te. Health, no promise. Tuwa ni kuro wane loch. Angama no watini gigi. En ywak ma bende ne ochwal gi Kennedy Odhiambo makoni mibadhi pod otimo newa e pachoka kata bang' jatend piny Kenya singo mar kedo gi jomibadhi. Gima waneno maduong' en corruption. Corruption migawo mar health. Ineno kaka SHA, pesa ikwalo, UD education, pesa ikwalo, ghost schools ng'eny sana, mikwalo go pesa serikal. Health sector, SHA, okwal pesa mang'eny, government chulo ghost hospitals mok exist. Mano nyiso ni wan jo Kenya, economy marwa dok piny, nikech ka koro pesa go dhi ne individual, ere kaka economy marwa nyalo dhi mbele. Kata kamano, Rafael Ondiek to koni kwe sani nitiere kata obedo ni ngima to pod oridore. To gima nyalo wacho ma duong' kabisa ne wan gi kwe, to kwe ma wantiere godo jakome mokelo. Gima aneno marach koro sani ni japiny pod hinyore. Japiny pok owinjo mayot nikech somo pod tek, yath pod tek, ngima pod tek, kata odoko ni migosi Mbadi ochung' e migawo mar pesa, to pesa ni pok waneno kochopo e ground kaka wadwaro. Kako machielo to gikoni kaber, to sirkand broad based government ne onego nywand paro e singo mane ochiw gi riwruog Azimio la Umoja kaachiel kod mano mar Kenya Kwanza. Jakom no ochiko ja Kenya 6,000. 6,000 no
Ja-Kenya pok onene Kenya Kwanza. Jakom no ne ochiko Baba Care no William Ruto duogo loke gi Sha Care no onge. Kora wakwayo kata kora akwayo ni sirikal mar Kenya Kwanza obed kando kidogo mondo mi jakom thuolo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Ekoro mga joang kakora tiko weche manyien mana kelo ni magi thund weche go kaketo gi eyo machuok. Gavana Johnson Sakaja koro yudo fungruok bang' MCS wito oko paro mane gin godo mar thiche oko Airpeace. Kako machielo thoth sikunde ni kama teke tayo chenro magi mag somo ni mar nyaka sani podo ka giyudo omenda masiro som jopuonjre kowuok kuom sirikal mamalo. Kod moko kuom jopuonjre ma somo e skund sekondar mar Aywer mane sub-county ma Awendo koro yudo fungruok kendo nyalo buonjo bang' yudo sir mar school fees kowuok kuom riwruok moro mong'ere kaka Nyumba Moja Foundation. Sa achiel wang'e watudre kendo ne weche manyien e yono ma ademba ka achiel kod weche tuke. Gidwa ni President mar Kenya nga? Peja. Koso peja nano giwachne. Peja nano giwachne. Doge kumodi, age kumo pejo die. President en Dr. William Ruto. To manifesto mar coalition mane mabedo implemented sani. Mar Kenya Kwanza, bottom up. Better. Bottom up economic transformation agenda. Okmaza Azimio la Umoja. Ng'ama nigi gik mwaluongo ne instruments of power. His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Jorieko ma osomo weche mag tayo piny. Kadipo ni winjruok koro bedo kaka winjruok ma koro sani nitiere mar broad based ni jomoko luongo ni bread based. Jomoko ni luongo ni blood based. Lure kakinene to coalitions mane samoro ne tayo campaigns maggi bintie ka ginyalo riwo manifesto margi mondo bed gimoro achiel. Ang'eni ma penjo mano penjo Waziri Mbadi no penjo Pio Wandai ni to nyiringo e reru makocha to idwa implement better ni nade to achini oyo nigi gichalre ndi mana pogruok matin matin aito koro ing'eni ng'ama no okuongo chope tol maketo mare tim to be jo Kenya goga kura ne manifesto koso ne weche mag olo Chidi Mtialala sani kata kipenjo Asla ja Kenya ni manifesto mar UDA noting ang'o mopogore kod gik mane giwinjo kawuok e dho jotelo gi onge gima ging'eyo en ga mana wadhi nyalore genowa ya piny kodo kini Tialala one term two term sani mari yudi Asora ni maombi si uchawi mage manyongo jo Kenya Matini dwar mtiri mondo gana jo Kenya obed kod puonjruok mar doyo matut manifesto be wan gi thuolo mar ni jo malaro ko mar president ka ko bire campaign to nyalo penjo gito in mi wacho ni ibiro osuru chien rieko mane main go pimnu anena ing'eni kata samo oloso kaindi ka ipenjo kata serikal masani jodito man serikal masani ni manifesto maru gik mane ukete achiel ariyo adek adi ma usekete tim kechi intiere gamoro magiero gani in the first 100 days kanyo period the first 100 days ka adi beni timogi jatugo namba 12 sigan jatugo namba 12 nikech ing'eni jo siasa ose timo nondo mofwenyo gima yot ne japiny winjo magi nyalo yombo go nito mano kipenjo we wakuongo wadonji komonde wanane nikech sani okwanyal kao ODM to be responsible of the mess of the current administration jo ODM bro ngisi nito no yerowa wane mwana su serikal wane wachiu mana jo moko masanja adeka ngwena beach moko ka
Dowinjo kata ka jawinjo wacho ni ntiere 6,000 moro mane Yes. osingi. Koro na mano singe bas Raila ene president oyo ngamba bro mi 6,000 Ruto bo peja an serikanda kaindi ano minyo kuma wacho 6,000 onge ana isi mana internet bundles akuna kununua bundles mtungi margas mtungi margas mar 500 manda singo madono dogo ni noka wacho ni gas gi mitungi na mitungi no kende maonge gimoro iye mitungi no sani kidhi ibo migo magi gik monego pinyo penji kikwa mira ila ting mapek udo dinga be osadhach kod Kenya ne ma ok mare ma samoonge kana jok mok gone ga kura bende pod ywak to baba ni kanye donginjo ka got Kenya ka ne tengore ndalo mane weche koro moko ito jakom kiwuoe idwa linga ahinya be isepenjori e siasa mar Kenya wakawa kuom ranyisi ni migosi Raila Odinga de onge dikoro chalo nade aparo ni nitiere gik moko ma betinde ji de ng'iya tekni pinyoru chalo piny ni udak e piny maonge thum winyo mana winy kende sauti mago winy kende kuchiewo kinyi aparo ni jakombe no setemo ndi to mana weche ma Nairobi gi ma wabro bedo gi MCA ma Kileleshwa Robert Alai Wood Nyando biro konyo ang'eyo ni to ang'o mano timore manyogi kaso kor Arthur Sakaja ne ndi manya gise kage rabun maliete dhoge no siem gi Jof gi State House mago jo UD manyo di State House gi jo manyo di Jof koso no bedo nade Alai nyo toku bura nyo wacho ni bang romo kod party leader lalruok no ko siemo ni biuruka no ko bedo summon bang lalruok no gwela wacho ni bang lalruok ne gi neno ni gi ket winjruok mondo moko kuom dwachgi mano miyo ne gi sundo Sakaja governor ma Nairobi mondo mi uwogo ka peace kokale paro mane gin godo koro giket tenge matin ndalo 60 ka koro girito kabiro chopo dwachgi mane ntiere to nyolawe wanawa machoko wan onge gima tek siasa jowa siasa tek okoyot kaka nyogi kaso kor Arthur Sakaja ne nindo kor nyakidhi dal ne wang'ne okicham ma ok en mokwongo higa mokalo ne odhiro wach mar thiche oko e dwe mar 11 ka to ma koro ne gimako motegno ne gimake ma koro ne koro gidhi ma signatures no se kawo kuom 24 seche 24 ji MCS maromo 80 giwie no seketo kokgi koro to MCS makalo ko boge governors wage bende ni ubdo impeach ge wane ni chimoro ni wase collect Jiluoro wera go we wach sapodo kinyi weche we wadoko jadala dogi jang'isi ni mana siake ne manyocha weche mokudhore ni to dhi molal kamati ang' mok nyamura lot koro wach ni ok ng'aronge ng'anyalo wuok gi impeachment motion moro wadongi gi nito dhi yiero IBC wan go tine IBC wan godo wadongi dweche matin ne 24 to campaign ka be ng'en dwaro dola nikech mbele ka 2027 en tuk pesa ok 2027 ok ni mbele ka odhi ga nyime tugore ano ka gwenge boko jomoko songo ni kionge gi milion maro moko kama we chandori werigo lekno yawa kini gi lek moro to obed mana maro tanda mar ng'ango na ayeni moro no tiare wargi ni osara mar komidwaro ni en pesa di anyalo chuli marigni 5 machaka mergi allowances gote koro beda koro beda yer midwaro ipiem koda koso atikra kodi chuth ber jimoko be wacho dio malo kacha wan mwang'ere gi weg chama apani ma
wang'ni ka ji podo keto pachgi ni wang'ere kod wegi chama to jopiny nyaka koro ng'ich mariek ka ng'ato biro ni e ground ni wane mwang'eyo chama wadhi konyo baba go lweny malo lweny ni baba osegoye ndi osegoye mari sasi ng'ere sasi nyanya nga achiel go ka makoro kong'iyo koni to ng'iyo koni to jolweny onge koro doga magi sasa di Riti. Akidesa chia. En ga lweny mane? Gibro pimo no wang'ni. Wang'ni nyakoro gipimo no ni to en ga lweny mane. Okay. Koro 2027 onge gimibiro wach ni wan gi lweny mbele ka. Okane. Okoyot. Tije mabro goli oko. Atiji. To ng'amo pok odonjo to bro siemo ang'o? Nosetimo na jopiny ang'o? Ya ng'ama pok odonjo koro bro keto singo. Okara singo. Nyiswa ne ng'at mantiere ni ang'o modhi timo mopogore kode. Okay. Nikech kaluka rapima oganda jokura osebedo katiyogo. Ito in makori dwaro komne. En ang'o mane isetimo ne jopiny? To samoro nyalo duoko ni ne ok anyal timo gimoro amora ne un nikech pok umiya thuolo e yor gona kura e komne. Koro abiro ka mar dware. Koro nego ng'ato wach ni ng'ama ni e komni embe osetimo monyalo timo tadhi timo maber moloyo kaka osetimo kolure koda ABCD. Mana gimitimo wacho. To jopiny bende bede mariek. Vio je ndang bed gi malit ni bang' higni abich ka higni abich miriambo kod singo gin mana maka. Japiny nyaka koro ng'eye ni ma ochele to ma yugni mag ochele. Ma chung to ma bel. Osedine koro wanyalo ng'e ni ma to koro bel. Ma to chung. Higni abich iwuondi ni barabara, iwuondi ni pi, iwuondi ni school, wadhi gero school. Tidhi yiero ng'ato oduogo higni abich kata gima osetimo ok onyal siemo. Gig moro masani ma kaka ne wacho cha ni ng'ato jachung' wacho ni in ami atiekra kodi sani kose warito wadhi warumo e papcha. Chuth ber gi receipt. Gimoro ma mit bilie moro ma itiekore kodi mar 200 1,500 ni. Mano standing allowance bwana. We kata kon standing. Ing'eni gino kosedonjo kuomi. Kisechame. Kichope debe kacha. Parvan ng'ane jato nyocha nogola kuma de aketne. To samiko kura chabe utingo bunde ng'ei ni nabro chiel gi risasi kokigona kura. Gimesabili wuora. Gimesabili. Koro pesa cha chieni. Ontieka koluwele wan ng'ane jato nyocha gola kuma tek yawa. Wodo kiona geno nitie. Geno ni mbele. Tik. Bana bang' weche machuo kende. Weje champesa ng'ini nitiere kinde ka kinde Ecclesiastes wacho ni nitiere kinde mar gimoro amora. To pesa ni bro chame nyaka karang'o? Owacho uru adiero pesa ni bro chame. Chama to itigo mugo ni mamalo kara char mamalo miluongo no bwongo ni. Ego kura ne kama ber. Bana bing'e teko mar pesa. Ng'amo mi gima ok kwaye. En ogole kanye mupoge no, ojawe kanye. Watim nang'o? Jopiny paro ni watim nang'o? Kokelnu ni kaka neno kaka kunde moko kunde mitime by elections aneno ka ji ochako riedo. Alofo kolos ne ji ariyo. Los ne ng'arachiel. Kisa de ni unji adi waki kawa alfachiel ni diga dhia. Pinjiro no boro chamo nyaka karang'o. Otek. Nyaka isuduogi. Odu karang'o? Atarudi tena. Okay. Obedo mana gi geno. Mano kare orit malaika eme obio telnwa. Malaika to mana malo kocha. Gin mana malo. Kato bigi nying motis maber ni an Gabriel ng'ane. Onge. Aparo ni
lokruok to nyaka koro jopiny lokruok teko mar kelo lokruok mineno wawuoyni to nie lwet japiny nikech sani neno kaka weche mag somo gi japuonj maduong' onyisi ni ok nyal riembo nyathi odog dala sirikal pokoro pesa masiro sob japuonjni nitiere jok matero chiemo jok matero gige somo mapod bandho japuonj maduong' mar skul japuonj moko madongo mag skunde koro pondo giwacho kata ni koro giparo kata mar gwetao gin kama tek ahinya ok ang'eyo ni chandruok nitie kanye sekta mar somo nyaneno ka Citizen TV nyo nitie kod twak mwa nyabedo nyoro godhiambo Narok kama waziri jo PSS mantiere state departments mag ministry mar education go nyo nitie te matemo lego wach ni to wanyalo konyo na de sekta mar somo ne to wach mar capitation no bedo nduoko koro kwa ng'eyo ni ng'ikruok ne kanya waziri jiwo mokalo chien nowacho ni as by Friday last week nonego beni pesa osekone skunde mekwa any national treasury agulu maduong' dero maduong' mar pesa ni mapoko gole koso ang'o matimore otamodhoge riek wacho otamodhoge riek to koyot olama na Nyasaye ni geno ma wayalo ni umene bena bedo nikech Yesu ema miwa geno koso ni wach moro onge gi wach to nyambaga koni Sakaja ufuongore ka ndiga ma muyo rumone kara ndiga bende samoro ufuongore ne jawuoth to sigido kara ka pom ni yonge go ibro taye koso kitaye mi aparo chieng' moro kawuok atwenyo gode moko gemo moche kanyo kadhira ngwe wuora koro got ka koro ka kudho mara laktar chuo ndiga mufuongre koro kaka dagi konyo ni bedo maonge igomni ting' ndiga ng'eyi mano phonics koso hero Raja kari inin maber inin maber inin gi ndiga chon ndiga nen mar gweng' maka idwa dhi wuoth kamoro dhi kwaye nyaka dhi kwaye an paro gweng'wa ne ng'ato achiel mane ga ndiga to japuonj an ok en japuonj notiyo awendo soni koso wedene ne nitie awendo wedene ne nitie awendo Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo Radio Ramogi Radio Ramogi kar chuny Radio Ramogi kar chuny Ramogi ber makende chako kinyi e yo manyangafu kogwen nitie jowetewa moko ka mothua gi oboke mar Taifa Leo ka abro temo somo headline mar Taifa Leo ni to bende an gi Taifa Leo Daily Nation kachiel kod The Standard makawuono nondo mar oboke biro ni bang' kinde mano kende en saa 12:30 paro nyago tieno yuka bet nyarulumbi nyajot were olela mae duonda oke gima natimo ng'iso Collins Okaka ni chopo ga seche moko ma piny otuo to ng'ama manyo piny obiro gi sendine moro kanyo mochiwo be nitie ng'ama nyalo dagi kao pesa onge komi pesa onge otek kuora to penjira ne ni ng'ama mi pesa ni ang'o miyo mi pesa ang'o mi pesa sani kibiro kuoma ni Okaka ana dwaro ni kiny imakna tich yes kiny imakna tich kiny imakna onge an gi dich moro kamoro kiny donji na imakna to kaneno ka inani koro mati magodo fuku Tinga nyaka pinya ngani to chula nango ya. Ani bro chula osara end month. Case baadaye. Yeah? Pesa. Chemchuth mbele pek. Penjiri ane. Ndiko mar Ecclesiastes wacho ni nitiere kinde mar gimora mora. Sani koro ntie kuonde moko ma ji komo. Sama wuoyi ni. Gigeno mar biro keyo mbele ka. Dwe mar 12 ka en bando ndalo 90 kao moko ka ndalo 85 ti ikae mbele ka.
Koro kinde mag keyo no nitie kinde ne 2026 higa manyien ka ruoth omiwa thuolo kendo kodho na muya kochakore dwe mar adek kama ok apar ka nitie tich moro madhi tiyore mana jok ma bende bro temo riembo gigi mamoko ma bende gisebedo ka gidigni go mondo negi ni kamoro gitiyo to kata kamano 2026 bro bedo gimolo ni kampenia thothne atamalo mag seche maro pro chiko 90% of time majo siasa gibro kawo matimo campaign. Ingeni wan gi two financial circles. Yes. Budget. Yes. Ma 2026, 2027, 2027, 2028. Yes. Anyisi ni 2026, 2027. Mane mwakwan ni iko tigo do maber. Wanyalo nene gimoro. To ma 2027, 2028 to onge. En campaign budget. En campaign budget. Inyalo mbeke mondo kuro do maber. Maber Gimoro moro. Kendi bro neno. Ibro neno. Kako timore mali kako timore piny. Kaka bro timore piny. Obedi kata nengo modhi. Epra bro bedo katu cheza kama wao. Ko giteka paka gwen. Koro gik molong ni market factors ka ok bi wach wechegi. Ni Syria kena ngogi gore Ukraine ngogi nika au kibiwinjo okaka one kind o manje indi kisero mano je ndiko matrenge nye weche mag uchumi iboro neno 2027 iwo gi pesa di ma en singo ma okaketo gimoro piny ibro neno ibro nicha kunjo ka fungruok moro ntie cheza kama wewe ma ne gina ko golo release epra ino makaji bonja kare gik ber kaindi capitation gi mine no go iko kagi ibro mana kama ochwade ndo ka 30 20 10%. Yes. 50 first term 30 second term 20 third term ibro na maka gigi donjo e wange mos mawija piny wilgi gi mora ngawach wabro nena weche thoth ka indi ng'ama nowacho ni Opao en kijiko maduong'. Okang'eyo ni ng'ama nowacho ni Opao en kijiko maduong'. Mano ke nyinge. Obed dhi live, tugo games kokale simu, kata mana timo ohala kokale yor mbui, speed mar network ni malo to mana gi Safaricom, man gi network maduong' mar 5G e piny Kenya mangima. To kata kusitimo lal, Safaricom nigi solar power manyiso ni network tiyo seche te. Safaricom, popote ulipo. Banki ne mano kende Brumino ndo maroboke Nyakalondo mari Maramogi FM kar chunje luo en sa apargario gideka pra dek gaboro marukinyi makawuono nyinga eno tino makajuma ma en ko gwen tielo mare marario ano kanyo ka oboke usichupuna ka kendo banki ne mano kende abro ngisi ni magi mantie oboke makawuono Maramogi Radio Ramogi Chak odiochiengi yo maler kendo makare ng'e adieri e nonro mag oboke wa kawuono. Oboke mar The Standard gi Daily Nation makawuono Taifa Leo bet ka gima Kiswahili magindiko no kawuono morna kadisi. Oboke mar The Daily Nation makawuono gimomiyo jatend piny William Ruto kod Migosi Raila Odinga ne okonyo kor Johnson Arthur Sakaja
gabna ma Nairobi. Nyo gichope winjruok ka jatend piny nyo bedo kod MCS mag UDA ka jatend ODM Raila Odinga nyorado bende kod makolwer e bura moro machielo gi MCS ma Nairobi. President and ODM leader met hostile Nairobi MCS separately to broker a truce. Ma wach manitie kaendi. Kai wacho ni gimomiyo ma notimore eni luoro manyo nitiere kinde principals ariyogi ni weche mag campaigns ma Nairobi ma ohiu ne nyalo chapo weche mag dongruok gi kwe mongiore Nairobi ka poni ogol governor Nyakwara Mugajwang ka bende maendi luoro machielo mane gin go eni kamoro maendi ne dhi keto gi kama denya ahinya e gi kit siasa mari gi jisa ni korogoyo ne ikrok mar 2027 machielo ka endim eni gima ne omako chuny principals gi bende eni joma pingo sirikal mar Broadbase ne nyalo tiyo kod thuolo no mar ketho winjruok mar Broadbase. Concerns Broadbase government critics exploiting Oyster plot to derail Unity Pact. Kwe gi winjruok manitie kind ODM kod Kenya Kwanza nyo luoro nitie ni kamoro ne nyalo bedo kod mutni moko nikech weche manyo mako Sakaja Athani. Thuon wach e ite mar 4 mano mar oboke ni. Ma timore kinde mabende kembe moko mag jatimo hala moko matuklu, jatimo hala Farid Abdul Razak Sheikh kod Jabir Abdul Nasir Al-Kandi ma duto te koroto josepedho kwayo mar yudo orak mar NTSA mar loso license mar riembo nyamburko manyien manyasani miluongo ni smart driving license. Jogo kendo jatimo hala go kendo be osechakoro kwayo mar ng'iya nena kaka ginyalo bede donjo e wach mar loso kambi moro ma sukari. Kembe ariyo mag sukari igilo wach gi ka Tinderet Sugar Factory Limited kachiel kod Soit Sugar Factory Limited Nyakwara Mogi. Mae gimo bokene jo temo ng'iyo ka kawuono ibiro somo chuny wach e ite mar 7 ka wach mar midhiero momako sikunde mekwa banka piny owacho okose golo pesa ma dhi siro chenro mar somo ma nengone ogonyore sikunde mag sekondar kanyakla kod maonge chude sikunde mag primar. Ng'ikruok ma jopuonj madongo mag sikunde mag sekondar sani koro ywago dhogi tieko ka giwacho ni nyaka kawuono ni pesa pok okow kendo gin kama tek ahinya. Giriem nyithindo dog pacho koso gitim nang'o ni mar suppliers bende koro bembogi gi gope ma pok gichulo nyaka kawuono ka oting'o nyaka gope ma tam mokalo chien. Mae wach makoro gigoe nduru kendo gikwayo ka bende sirikal oyie one kaka nyalo konyogi. E ite mar 8 ka Nyakwara Mogi midhiero mar mibadhi ma osekwako Kenya ka kansa maduong'. Governor ma sani ma Bomet County Larry Barchok kod nyawadgi machon ma Bungoma County Wycliffe Wangamati nyotere nyimdo odiochieng' manyoro. Wangamati nyo iseyo ni nitie orage mamoko mane ochiwo ne wedege mamoko ma gin owetege kembe ma itayo gi owetege kabura makamano biro dhi nyime. Governor ma Bomet County be nye oyudre kama diny miwuoro malero wach mar orak mane omi kambi moro ma bende wacho ni omenda mar $15 gi wiye ne okotigo e yo mowinjore ma bende kelo chich ni kamoro mibadhi moro ndonjo e iye kanyo. Ite mar 10 kam jood bura sani koro dwaro ni IG mar police Douglas Kanja mondo ne kaka inyalo bi kaw ne okang' mager ahinya bang' tamruok ma umo iye piny ni wach mar payroll chenro matayo payroll mar obila okomi National Police Service Commission duol kata commission ma ochung' ne chenro mar migawo mar obila e pacho ka. Ler mar wach ni obokene ma timore e kinde ma jakom komiti no ma otele kod jaod bura ma Suba South Karoli Omondi nyo kwedo kwayo manyocho gol kod Kanja kendo golo chik mondo Kanja ochopo nyim komiti no tarik 16 nikech weche matut kendo man gi nengo ma onego beni koro yalo godo Kanja kuom bedo ni en makoro otayo weche mag payroll mag jo bila e pacho ka kata beni wantie kod duol ma tijno onego beni koro bedo mare. Wate kin National Police Service kod National Police Service Commission okose bedo maber nyaka ne chuog duol ma National Police Service Commission e pacho kam. Pajo ndiko gi pajo somo ni oboke ka Nyakwara Mugajwang goro mar katun kawuono ng'iso kaka ne ores kor Johnson Arthur Sakaja SOS not save our souls, save our Sakaja. Kama bende Sakaja nyo ofuongore
kaka nyambaganye kete cha Nyakwara Mogi banka MCS nyocha okedone kama tek ahinya mar dwaro thiche oko. Ang'o manyo timore? Robert Alai kawuono Ramogi Baraza biro leronwa nikech ne ene bura no Nyakwara Mogajwang. Toko bokeni wan kod weche mag tuke ma bende ngiso ikruok mar Harambee Stars nigo ne tuke mag ng'ado tiko mar the World Cup. Nyakwara Mogajwang gitugo kod Gambia chieng' Friday jumani tarik 5 tugo mano bede pau tuke makasarani kageno nitie ni oganda jo Kenya kamoro nyalo biro chodore biro yuore tugo makamano kendo kidek miyo jo Kenya mijingo. Oboke mogik mango ka kado bidina wacho ni an gi Taifa Leo chako yomba kama tin Nyakwara Mogi en oboke ma The Standard ni we nekoni report makende Nyakwara Mogajwang en chandruok gi midhiero masani koro kwako Kenya kod Jubaland. Kai wacho ni sani jolweny mag Jubaland no donjo nyake puothe gi mier mag ji Mandera kocha. Ka koro to nduru korigone sirikal mar piny Kenya ni chandruok masani koro kwako Kenya banka jolweny mag Jubaland donjo kendo donjo nyaka kuonde mag somo Mandera kocha makoro giloko nyaka sikunde moko obedo kembe mag jolweny. Wach mar nek mag jolupo Turkana kocha gin moko midhiero maneno ni joko odonjo e Kenya ka jo Kenya owelwet nono ka jodito e sirikal kamutingo jatend piny oketo wang'e siasa jatend jolweny pacho ka oling' thika matuo jatend migawo mochung' ne weche mag ageng'a e pacho ka Soipan Tuya en be kinene mana e laro mar State House ka odhi yuoro e buche mag cabinet kende. Obokene dimbe gi dhongere wacho kama: the president is keen on politics, the CDF is missing in action, while the defense CS is only seen on the lawns of State House during cabinet meetings. Ang'o matimore? Odiochieng' manyoro oganda nyowuok oko e gwenge mag Mandera County e town ma Mandera kage kwayo sirikal ni mondo wuoge ogole koke kendo one kaka nyalo riembo jolweny mag Jubaland masani koro go kambi e Kenya ka Nyakwara Mogajwang. Giywak ni ling mag jodito mag sirikal kelo penjo mathoth malo duoko Nyakwara Mogajwang kendo obokeni wacho kaka jaduong' moro ogolo wuon gi majagri 92 otere kama chielo banka gwengi nyocha monji kod jolweny mag Jubaland gi. Wach makoro giwacho ni sirikal nyaka wuogi oko mondo ne kaka nyalo konyo gi Nyakwara Mogajwang. Ler mar wach ni obokeni kai wacho ni jolweny mag Jubaland go nyocha poe mokalo kit rueko margi. Jubaland fighters boast of seizing farms in Mandera and even thank Kenya for the warm welcome in quotes. Ne girwako maber. Ma wach mabero boke ni temo lego ka jonon weche mag diplomasia gi arita sani koro chayo mokalo ling ma bende Kenya osebedogo tinende. Professor Peter Kagwanja jatend duol ma iluongo ni Africa Policy Institute ogolo siem ne jatend piny ni onge ka jomoko nyalo donje Kenya ka ma ok okawo okang' moro amora. Ma timore ka jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua sani koro bandho ni jatend piny William Ruto okawe okang' to wacho ni en gima rach ahinya ni jomoko nyalo donjo Kenya ka to piny oling' thi ka gima onge gima timore Nyakwara Mogajwang. Magi moko kuom weche mibiro somo kod ite mar 5 ka e ite mar 6 ka jatend piny William Ruto kod Raila Odinga ondhogo jogo kura jo od bura mag County Assembly ma Nairobi ka wacho banka Sakaja nyokony kore. Ruto and Raila have betrayed voters, say MCS after Sakaja was saved. Bura manyo choki Jaramogi Oginga Odinga Foundation manyo kelo kanyakla MCS e buo kweth mar Azimio la Umoja ka jatend piny bende obedo kod bura moro maronde kata parallel meeting gi MCS Nairobi ka mane kweth mar Kenya Kwanza mar gomba kaka ani nyalo bi kony Johnson Arthur Sakaja. Ler mar wach ni oboke ni jo bura moko nye wuoyo ka wacho ni oyo ni timni ne en chal kagima en tim mar ndhogo jogo kura ma giwacho ni nigi teko. Odichieng' manyoro bura makamano ne ong'ado ni Sakaja nyomi ndalo 60 ni one kaka nyalo tieko weche manye kelo chandruok e kinde kod MCS otegi mapiyo kaka nyalore Nyakwara Mogajwang. Oganda koro keto wang'gi to ndalo 60 gi ang'o malich ma dhi timore.
ma ipenjo ka ma oboke ne nigo Nyakwara Mugajwang. Pajo ndiko gi pajo somo ni oboke ni chandruok momako sikunde mekwa banka sirikal odeko golo pesa kata ko pesa ne sikunde mekwa e ite mara pagari ka Nyakwara Muguru mar Katun guru mar Katun en wach mar Sakaja ne banka MCS Buoge county number 47 dun bura mar ODM nyowuok oko mar biro konyo kore kanyakla ko jatend piny William Ruto manyoko nyokor Arthur Sakaja ndalo 60 ang'o ma biro timore. Weche mag pacho momako wanga kam en winjruok manyo bedo e kind riwruok mano mar Council of Governors ka otele kod jakom mar COG kanyakla ko jakom mar komiti mochuni weche mag thieth Mudhomi Njuki. Jakom mar COG en Governor Ahmed Abdullahi gi bura mano kelo gi kanyakla kod jatend migawo mochuni weche mag thieth Aden Duale mane oketo winjruok ne jotich mag kata jochiw thieth mag UHC manyocha sirikal mamalo wacho ni koribro ndigi yor tich mongirore gi sirikande ma counties mekwa. Banka Council of Governors wacho ni oyo waonge kod budget mar kaogi ne giketo winjruok ni gibro time e kidienje ok wang' achiel kendo winjruok manyo kata weche mano kelo chandruok nyo gitieko e yo ma winjore mar mondo mi counties obed kod thuolo mar neno ni jotijgo otimo tijgi mar konyo jopiny. Achiel kuom giche mane chendo en chik ma nyiso pok mar pesa ma bende ne osepuodhi manyocha onge kod allocation mar ng'ondo kendo kao jotijegi kata kamano ne oket winjruok ni sirikal mamalo biro kao bath ting' mar neno ni kuom thuolo mar lokruok ni one kaka inyalo bichul gi osara e yo mowinjore Nyakwara Mugajwang. Weche mag ohala ni oboke ni weche mag tuke ngiso ikruok mar Harambee Stars nigo kanyakla kod dhial manyo dhial godo japuonj maduong' mar Harambee Stars Benny McCarthy kokalo kuom mich mar S Jack. Jofwambo gi keyo ma bende ndiko weche mag tuke manyo opuodhe ni nyo ngiso kit puonj maber ne Harambee Stars bang' ndiko loch tuke mag CHAN. Nyo miye pesa ma aching maromo 1,100 kod trophy bende. Ler mar wach toko boke ni kod ikruok ma Kenya nigo gi Gambia cheng Friday jumani. Giko minono mar boke moro cha biro de mana nyuok Nyakwara Mugajwang. Poda manyo Kiswahili nyota mara mar Kiswahili lal matin. Mwasetelo e yango ni weche mowuok e oboke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Safaricom popote ulipo tena nango eni kamora mara ma intie Safaricom ni kodi Nyakwara Mugajwang ka kelo ni konyruok e yore gi mag tudruok. Asebedo kapimo ni tinende Safaricom omiyo oganda jo Kenya yote weche mag tudruok. King'iyo bathi kanyo nyaka yude M-Pesa moro. King'iyo bathi kanyo nyaka yude kaka inyalo chudo kokalo kuom M-Pesa. Magi temo miya wacho ni Safaricom popote ulipo. In bende agombo ni ng'isa nena Nyakwara Mugajwang kawuono. Nito kami winje Ramogi FM okinyi makawuono. Network ma Safaricom kama intie chalo nade. Gi Safaricom ya kuonde ma customer care e Kenya mangima. Be osekonyi kaka japiny. To Safaricom kokalo kuom M-Pesa kaka japiny oseloko ngimani yo machalo nade. Kaka ja ohala osekonyi yore mage. Pimna nena Nyakwara Mogi en saa 12:51 mar okinyi. Manyo mabati ma otegno e nengo moyweyo. Kidani mabati e duoko mari. Kochakore Kidani Prime, Corrugated, Tile nyaka Box Profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani mabati, boresha mjengo, boresha maisha. Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito saa, wuoki achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Sa 12:53 mar okinyi makawuono yaore. MCS ma Nairobi ne odhi nyasi kao yao accounts megi mag bengi chal ka gima nyo tim gimoro ma nyamin something ang'o kere jowa magi wesi miwa nyo gidhi yalo weche gi japuonj Onunga. Victor, one pesa nyaka wakao to obungo nyaka watigo e gokura mae wach manitie. It would be a season for us to mint money from the politicians.
Wood Eli ayie ni teko mar pesa ni malo maingo gimoro amora. Ineno ka pesa owito oko impeachment motion, jotendwa madongo be obede joma beyo. Uma wachara ywak kamano Wood Rangwero kamano ahinya. Donge jopiny ohero mana handout, ok gidich kod maendeleo. Ng'ato be ng'ise kamano. Obure Wutina wacho ni broad-based government has more than proved ni nitiere joma dhi kon jakom go lweny mbele. 2027 jakom dhi bedo more strong kata ochung president or not. Okay. Mwalimu Winnie Mboya wacho ni winjo yo makare kendo mora nya kod chenro erokamano ahinya. Wach mar ndiga ni emaneno ka bet ka gima odonjo ne jopiny kabisa. Donge longo ndi en sa 12:55 ago mningisa nena ni Safaricom oseleko ngimani eyo machalo nade okinyi makawuono. Safaricom popote ulipo kamutingo wach mar network towers masa nigi luomo nyaka gitiyo gi solar makoro ngiso ni ka stima olal to pod network pontima otegno aduwa mana kokalo kuom Safaricom popote ulipo. Penji kacha nito Safaricom egwen kama intiere network mari chalo nade Nyakwara Mogi pimna nena to gi Safaricom kuom okang' magikawo mar yawo bedege koduke makain gi wach mora moti nyalo dhi kacha to gikonyi osekonyi nade kaka jakenya to bedo Safaricom ahinya to M-Pesa osekonyi nade timo ohala kaka ja ohala be osebero ngimani kaka ja ohala to kaka ng'ama tiyo kode in osekonyi nade pimna nena. Safaricom popote ulipo era Mogi FM ona SMS ka ona WhatsApp no 722 bende. No. Be imanyo mabati ma otegno e nengo moyweyo. Kidani mabati e duoko mari. Kochakore Kidani Prime, Corrugated, Tile nyaka Box Profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani mabati, boresha mjengo, boresha maisha. No. Kalameni e Radio Ramogi. Kawunti biro chon. Kawunti biro chon manano jawadwa. Dajuagni. Riswa. Shindwe. Riswa. Towieno. Dajuagni. Ibiro chon. Yaran kawuno biro chon manane yawo. Baba. Baba. Alami. Ikagi. Towieno. Ai. Riswa. Be. Baba wasika. Erokamano wasika. Wasika. Rada kono wasika. Mukbasika. Gogi tudigi. Doi kugi pekini malawa. Anyuala ketuara dalam nek. Giwaro na pekini magachuke. Jin maringo. Mawuoto. Riswa. Mondo ne ko tiede. Timo mana dundu primo ge yuok. Daki da yuok. Ido. Igona ngwew. Ido. Igona ngwew. Koda dagito. Ke chada ka kweru na dete. Kakitet ni chadi ka kweru. Ikiai. Na sawo ko ka chamo kuon mang'ech wangre. Da to intak nuka towieno. Nyalo toye goyo mekia ni bigo de ng'iew kagibin paka. Kalameni. Gimohingo customers million 50 Safaricom e yor tudruok man kod network maduong' moloyo e piny Kenya mangima. Manyiso ni ibedo connected kamora mora ma intie kendo contacts magi duto nigi network. Safaricom popote ulipo. Ramogi Radio Ramogi Kar chuny jaluo.
okeo gi tinga magunga sani koro wan kod yore ma inyalo tiyogo kidwa chudo ma oheo milion 3 e Kenya kama ngima nikech Safaricom popote ulipo ni yore mag chudo mag M-Pesa. Wan kanyo kod agents mag M-Pesa ma oheo 1340 e Kenya mangima. Bende wan kanyo kod network ma otegno yore te mag tudruok machandi kaka japiny kaka ja Kenya. Safaricom nigo emomiyo wacho ni Safaricom popote ulipo. Customers ma romo milion 50 e Kenya mangima. Safaricom kamora mora ma intie gentie popote ulipo. Kwa mano daer mar ng'isi ni to kimia wach ni Safaricom kokalo kuom M-Pesa osekonyi timo ohala nade kaka ja ohala. Bebe to ber kipimi gi ndalo machoncha. To Safaricom bedori koro gi yawo bedegi customer care shops machiegni kodi ma oheo 4,000 ma mi yot ni samen gi problem to ginyalo konyi kacha. Oseloko ngimani machalo nade. To network margi kama intie chalo nade. Mia report nyakwara mogima dipoka okonyo kamoro. Safaricom popote ulipo. Kiligire sorakoa Samara kori kwita hayo chopo Ya mashirati morduto Wakisirari Achiko yomsoma Tanzania Wakalo tarime Kawila dia kalo marasi bora Mamumudara gita kula Kodandolo beto siep Kevo kanesia penyendo koro Sakaja to nyoro ikonyo nango. Gino donjone Udisia wanapenje Robert Alaika uono nito angoma no lokore mopogore kod chung margi chien kocha. En sa chiel wa idoche manyen bang' kanyo dio misen jakabwana biro kod padono to kweche mag tuke e Nyakalondo mar Ramogi FM. Weche maka kod kacha Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi #1 station for the Luo nation. Report mar jaga budget Margaret Nyakango yango ni apis jatend piny Kenya ne otiyo kod omenda maromo shillings bilion 2 chieng' e chenro mag go chapa. Governor Johnson Sakaja koro yudo fungruok bang' MCS wito oko paro mar thiche oko apis. Ang'o manyo kelo chung' ma kamaendi dakika mogik? Ka bende thoth sikunde ni kama tek e tayo chenro mag somo ni mar nyaka sani pod ok giyudo omenda masiro somb jopuonjre kowuok kuom sirikal mamalo. Weche manyien gi Collins Okaka. Oyawre nyakoro magajwang' kamora mara mintiere arwaki ni machiegni. Report mar jaga budget Margaret Nyakango yango ni apis jatend piny Kenya ne otiyo kod omenda maromo shillings milion 2 odiechieng' e chenro mag go chapa e komenda mokalo. Lipono bende lero ni sirikal ne otiyo arietha kod omenda jopiny ka apis jatend piny Kenya ne otiyo kod omenda maromo shillings bilion 1 kuom jong'ad ne rieko. Manyaka sani kwan giromo 20 ma bende konyo jatend piny Kenya William Ruto e ng'ado rieko e chenro mopogore. Lipono bende yango ni jatend piny Kenya William Ruto e komenda magana 224 gana 225 nitiere kaka omenda mathoth ni tiyo godo ma ok nyalo luwo ndachgi e yo makare. Magino mabende no kelo ng'anyo mapek manota kod rowere mag Gen Zs higa mokalo. 2023 is the year we decided to stop wastage and extravagance, instead opting to live within our means. We decided to cut expenditure by up to 400 billion shillings so as to reduce our borrowing. We decided to enhance our tax revenues by Kenya shillings 600 billion to fund our programs and development so as to safeguard our sovereignty and independence. Manodo jatend piny Kenya William Ruto kane loso ewi moko kuom okenge mane sirikande okawo kata doko ni report makamaendi biro e kinde mabende oganda jo Kenya pod kod penjo mathoth maloyo duoko gimomiyo pod itiyo kod omenda magi e yo ma ok nyal luwo ndachgi kata doko ni nitiere pek e sectors mopogore manok moting'o kod kamano mar somo, sekta mar thieth e kind mamoko. Kaluwore kod lipodno mar jaga budget Margaret Nyakango. Kumachielo en ni lieta ewi paro mar thicho oko. Governor mar county ma Nairobi Arthur Johnson Sakaja
nyo koro dok piny dakika mogik bang' kanyo MCS e od bura mar kaunti ma Nairobi nyori kosechoko sei maromo 80 mabende nye giramo ne kochopo tiario juma manyien to paro makamano ne gidhi chopedho e nyim od bura mar kaunti ma Nairobi mar mondo mi githich oko Governor Johnson Sakaja. Kata kamano Sakaja nyoyudo fungruok daka mogik bang' romo mabende nyo kelo kanyakla ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod MCS mag ODM, duond bura mar Jubilee kod Wiper. Kakumachielo jatend piny Kenya William Ruto bende nyo chuoyo kom e romo manyo bende oyuore kod MCS mag duond bura mar UDA e County Assembly ma Nairobi. Roma bende nyo bagi e kar jot mare bure Nairobi kaendi. Walter Nyambaga odichieng' manyoro nyo luonwa romo ariyogi kendo ne oikonwa lipot maket kodma. Kaka ndiga fungore ne jawuoth MCS ma Nairobi ofung dwachgi mar thicho oko Governor Johnson Sakaja e bura mane okelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM, Jubilee to kod Wiper Party. E bura mane ochwe kom kod ogai mar ODM Raila Odinga, MCS ogike winjruok mar wito oko thicho Johnson Sakaja e APC. Kwa kauli moja tumekubaliana kwamba impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana governor aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya. Toginang'o madebede ni malingling mane oreso Johnson Sakaja e lwet MCS. E yor fombo marwa, e twak paro gai mar ODM Raila Odinga kod MCS, onego liet mane medo idho, e kendo chiwo thuolo ne MCS mondo ng'og oko mane nie chunygi. E kendo bang' MCS wacho makor ka korgi, e Governor Sakaja olero gik mose kelo liet monywando weche mag basaris. Sakaja opedho kako sepogo menda mag basaris, kotelo ni eko menda mar 2022, 2023 ne okayo ne wards duto maromo shillings milion 715, 1811 gi 692. Te eko menda 2023, 2024 ne okayo menda maromo milion 925, 1683, 948. Ke eko menda mar 2024, 2025 to sekayo maromo milion 889, 1093, 648. MCS wamelia mambo ya ward zao, vile development inafaa kuwa kwa ward, mambo ya bursaries. Kiongozi wetu bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha ma MCS wote wa Azimio, na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi, ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si leo. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake, na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma MCS wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi moja yale marekebisho yao yamefanywa, na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Sakaja ojiwo mondo losa put moro mabiro tudre kod ward kendo rango kama chenro mag dongruok okwame mondo dhi nyime. Pia governor mwenyewe ameona makosa yake na amekubali, na wale MCS pia wameona makosa yao wamekubali. Kwa hivyo watatimu pamoja na speaker pia wa bunge lao la assembly. MCA makilelesha Robert Alai mose bedo kaka wiyo tele wach thicho oko Sakaja onenore ka gima obedo wendo minyalo mikwe jembe e kinde mane romo dhi nyime. Bang' tiekore kod jo ODM kod Langi, ne en thuolo mabende mar jatend piny William Ruto ochwe kom kod MCS mago mag UDA e kar jot mar jatend piny, e kendo kweyo lietno oyangore ni winjruok obede kendo chiwo thuolo ne Governor Johnson Sakaja mondo dhi nyime kod tich bang' lalruok e bura mane ochwe kom kod jatend piny William Ruto. Walter Nyambaga, Nairobi. E kinde ni mabende jopuonjre nitiere skul ne tamo gik mara adek. Thoth sikunde ni kama tek e tayo chenro mag somo ni mar nyaka sani podo ka giyudo omenda masiro somb jopuonjre kuo kuom sirikal mamalo, kata doko ni sirikal nyocha ne osesingo ni omenda makamano ne owinjore bed ni osechopo ne sikunde. Osigo makoro odong' e wi jopuonj madongo mag sikunde ni mar chik bende otwe lwetgi ma ok ginyal oro pacho jopuonjre ne fees. Sifros Okinda miyo walwer mathoth otendore koda pek masani jopuonj kaachiel koda sikunde kaloe.
Ma en juma mar ariyo nyaka ne skunde ye pinde tam mar adek. Nyaka sani sirikal maduong' pok ooro omenda mag siro somo ne skunde ma pacho ka, gima koro keto tend skunde kama tek. Most of the schools have got problems, all the way from primary to senior schools. Many principals actually are calling this office because they are living in fear. They cannot address the matter openly. They are asking, how do you expect schools to run with the zero capitation and no fees? E kaunti ma Machakos skunde mayo 400 wachore ni chenro magi koro chung kalore ni agulu magi otuo kata obedo ni tam mar adek chuok to ni kod chenro mathoth. We are supposed to inaugurate boards of management in our schools. In fact, both primary schools and secondary schools. This is supposed to happen for Thursday and Friday. But so many principals who are members of CUPET have been calling me, telling me it will be very difficult. We have examination and the learners are preparing to sit for the exams, especially science learners. These science learners require equipment, apparatus, but the schools have not been given money. Tendo rok ma jopuonj koro dwaro mondo sirikal oru chenro mar oro omenda ne skunde kalore ni wego rako mako jopuonj mafwanda. These suppliers are not being paid and they are on the necks of the principals. Some of the principals, in fact, they better resign for these positions rather than being harassed by the suppliers. Tend skunde lero ni lwetgi bende otwe kod chik matamo giriembo jopuonjre dok pacho ne fees. Achiedh nade mamoko mokwako skunde ni gope mathoth osechokore kalore ni sirikal inyoro omenda makidam kidam gima miyo gope biwore kod yiene jopuonjre ka obokgi mag somo tok tieko skul kata ka gin gi gope. Every year, areas are there. The government is not paying full. They are just talking about 50%, 30%, 20%, but they are not fulfilling that order. They are just paying some peanuts out of it. So we are asking the government to make sure, even before sending the capitation for this term, let them also clear the areas that have been there. Once the parents hear that kind of directive, they don't pay a single penny. They just go to schools and demand the certificates of their children to be released without a single penny. It's a serious challenge to our schools. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nosingo ni omenda mag somo nonego chope skul juma mokwongo mar yepo gima nyaka kawuono pok ochopo kare. Ne nyakalondo mar Ramogi, nyinga Simfros Okinda. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. E weche mamoko mabene mulo mago mag somo en sikunde maromo 17 kaunti ma Migori geno ni biro yudo gige somo mopogore opogore mabende biro siro chenro mag somo ma itimo e laboratories. Ma en ler mano chiwo kod Gloria Nanjala mabende na pisa mowuok e migawono mar somo ma otenore kod chenro mopogore opogore masiro weche mag somo chutho to lony manyasani mabende odiochieng' manyoro skul ma Anjego Junior Secondary nyoyudo gige laboratories mabiro siro somb jopuonjre chutho kotenore kod somo mag science kaachiel kod kwano nyoloso e yo maket kod mam. We target to supply to over 300 schools and more, but to ensure that STEM is fully embraced from junior to senior school. So far we are doing around 17 schools. Our biggest mandate is to try and fill in the gap of STEM in JSS schools. So today we are here in Anjego Primary School to deliver a mobile laboratory, which is just among the few items that SEPO deals with. So this is just an initiative under the Ministry of Education to ensure that students are now embracing STEM education. Nanjala bende no lero ni gidwaro neno ni jopuonjre mathoth omako motegno somo mar science kwano mondo mi gibede kod lony kaluwore kod kit lony masani nitiere e paw somo kata tiegruok ni mare kinde mabiro nyime weche mag tiegruok biro bedo kotenore ahinya kod lony manyasani kendo somo mar science kod kwano biro bedo ka imiyo pek. School Equipment Production Unit has just come up to encourage students, more so girls, for this initiative under Eco Network Africa, to encourage them and make them understand that STEM is not hard. It is only but to nurture the habit of innovation and creativity from childhood to the adulthood. Kuna mga juang kakurati kuchi mwenyen manakilo ni magithundu weche goka keto gie machuok. Report mar jaga budget yango ni apis jatend piny Kenya ne otiyo kod omenda maromo shillings million 2 odiochieng' kodiochieng' e chenro mag goyo chapa e komenda mokalo.
Ka kumachielo, Gavana Johnson Sakaja koro yudo fungruok bang' paro mar thiche oko ya pis nyokoro wit oko kod MCS e County Assembly ma Nairobi e dakika mogik. Kod thoth sikunde ni kama teke pacho kaendi e tayo chenro mag somo ni mar nyaka sani podo ka giyudo omenda masiro somb jopuonjre kowuok kuom sirikal mamalo. Sadeki wang'e watudre kendo ne weche manyien e yono madimba ka thoth gin mago motuch kuke kor gwenge sari wang'e weche manyien e machuok bang' nyire machuok kende wadonje pau tuke. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndiye amelazwa hospitali. Kando nadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki mbili. Mimi ni government lakini kimenilamba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Weche tuke e Radio Ramogi. Kamara baro mintie nyakoro magajwang machigni kende pau tuke nyinga Collins Okaka. Kocha mar tim mar adhula mar Harambee Stars Benny McCarthy emowal kaka kocha mang'ula dwe mar aboro mano kaluwore kod jofombo mag weche tuke pacho kaendi kokalo riwruok margi mar SJAC. McCarthy japuonj maber mogik e tugo dwe mar aboro kaluwore kod SJAC ka bende ma mich mabiro ka en mich mabende no se yud kod kocha ma wuoke pinye maoko kumoting'o koda ka Carlos Katiwa mar Kabras Sugar dwe mara ang'wen higani ka achiel kod Etienne Ndai Ragije mar Kenya Police mawuok e pinye Burundi. McCarthy gi thuolo masani igeno ni biro tayo timno mar Harambee Stars e tugo mar manyo tiko mar tuke mag World Cup ka tich abich jumani obiro telo ne Harambee Stars ka ma Kenya biro rakore kod timno mar Gambia mabende nyose mole pacho kaendi. Nyalo paro ni Harambee Stars nyocha no tim maber ahinya e tukego mag CHAN mabende no bagi pacho kaendi piny Uganda kod Tanzania ka notelgi kod kocha Benny McCarthy kama ne gichopo e tielo mara quarter finals magiko gi nothulgi oko kod timno mar Madagascar. First of all, I would just like to thank the sponsors, President, Vice President, and everyone involved in this event. I think for coaches and players, it's a team sport, but it's always very important and it's always an honor, a great honor to be nominated by the public for the individual work that you do in a team sport. So I'm very honored and very privileged to receive this award. James Waindi en jatend riwruogno mar jondiko mag tuke pacho kaendi SJAC noloso kama indi tok mich ma kamano mane Benny McCarthy oyudo. It's a great honor today to be here to award Coach Benny McCarthy the big court because reaching the borders of CHAN was a very big feat. This was the first time we were making a debut and we managed to reach the last 8. If it was not for the referee, I think maybe we could have reached the finals. Who knows? Could have even won it. It's a big feat and I will also want to thank the panel for nominating McCarthy. I know it was not a very easy job. Kakumachielo tim mar adhula mar Gambia osemole pacho kaendi ne tugo kindgi kod Harambee Stars tich abich jumani e tugo mabende en mano mar manyo tiko mar donjo e tuke mag World Cup FIFA 2026. Timno mar Zambia mabende itayo kod kocha machon mar Gor Mahia Jonathan McKinstry nyomole pacho kaendi ka bende McKinstry okoni ong'eyo ni tugo kindgi kod Harambee Stars biro bedo mano matek kaluwore kod duoko mar bende ne giyudo tielo mokwongo mar gonde 3-3
Kata kamano koni yawuote oikore mar rakore kod Harambee Stars embele johera magi Kasarani Tich Abich. Yeah, look, it's always nice to come back, but ultimately we're here for business. You know, for me, we can enjoy it afterwards. The aim is to try and collect 3 points. We know that's not going to be easy because we expect there to be a very sort of hostile environment. The Kenyan supporters will come out in their tens of thousands to support the Harambee Stars. We've seen that through the Chan tournament, you know, very well supported games here at Kasarani. Obviously, Kasarani holds lots of good memories for me. Captain mar team no mar Gambia ne oloso kama indi kotenre kod tugo na magidhero rakore kod Harambee Stars Cheng Tich Abich. It's feeling good to be in Kenya, although I've never been here, but I like the environment and we are here to win the game. Although it's going to be a difficult one because they have the home advantage and they are playing in their ground. It's not going to be an easy game though, but we are here to win the game as they also want to win the game. Team mar Harambee Stars biro rakore kod Gambia Tich Abich ka bange Tich Ariyo juma manyien gibiro rakore kod team no mar Seychelles ka nyaka sani Harambee Stars ng'wela rotiko maga World Cup FIFA 2026 nyaka sani gichunge thuolo mar ang'wen group F ka group no mar F Gabon motelo kod points apar kod abich kilwe kanyo kod Burundi man kod points apar. Kenya ni thuolo mar ang'wen kod points auchiel. Gambia ni kod points ang'wen thuolo mar abich ka Seychelles ema oyua goro kanyaka sani podo ka giyudo point kata chiel. Giko weche tuke nyakang chop saa 7 kedo gida 15 e pau tuke oriti masani nyinga Collins Okaka. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Be imanyo mabati ma otegno e nengo moyweyo? Kidani Mabati e duoko mari. Kochakore Kidani Prime, corrugated, tile nyaka box profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani Mabati, boresha mjengo, boresha maisha. Parane, milion adek mago endini mag M-Pesa. Mano nyiso ni inyalo timo chenro mora mora mar M-Pesa ka mora mora kendo customers magi nyalo chuli gi M-Pesa kokale pochi la biashara. Safaricom, popote ulipo. Isani jakabani donjo turu, ye gimiyaro moro mokonyo banu magima. Madanjo msoma ya majo mara morchut. Uchopo usiku ajosi makawila uchakorumba. Matini makaywayo uchakomos. Kagini gigarina nyakarungu. Gini gigires nyamini laki. Jeni kode musa budopek. Utingo jamara naronga giga chuma budokwe. Mos na joni, narongo kego dongo semelango. Bini ramonge budo wai budo ben mako witi. Okumoke gochua dongo chalo budo mami siepna. Matin bonagi masuja ipanya pechur ginyingu. Mos jako nyango nyadudo nyapinyo buoyo. Jemoko budawa, alufe mano yudo kalokwano. Ikwano gi machine, jokwan computer neni kanyo. Edwino mini miso somo mathoth. Ameri nyago kinyo somo kwan. Kagini kwado kode na kach. Samara koda kondo kwano pek. Jopinyi wanyiswe, yama jomaro timo notes. Toki gisungre, kata kamodake odokwe. Yawati majumara mazudokedo mwande lwetgi. Togini giungwana malayo pinyeke imarwa. Pinyokwe giungwana mocheyo nyaka marza tanzu. Roto medundalo ni chayo jiwonge godo. Watu watieko, aduogo yoshirati kabwana.
Wamondo jokelowa maringo gi usiku koda mudo. Ya mamu somo fayonwa Obeto mino tieno kowa Kagini giga chuma wuoth ber Opepo mako dembo kowa Kienje jokowa Japuonyo mamu ngwana neni kanyo Ochopo siradi Orwakwa kiti moto wach pek Oturo jorwakowa Adek makandiego koda simango Ma Ramogi Radio. Ilis gawago jojo not marabudho wuodgi Wan kiti moto kapana ber pinyumbogo Keuso magi manjise ni budho ber apaka inya Yabe moro naneno to ng'eyo tako pando no nyinge Tanzania gi Kenya to Uganda ti kota tata Magunga chur gi kita kama kayudi yoro tonglo Kenda wuto gi tielo kama kayudi yoro tonglo Iwinjo Ma Ramogi kama kayudi yoro tonglo Magunga we zaidi kama kayudi yoro tonglo Iya merwa wachope kama kayudi yoro tonglo Ulaya wote matiekwe kama kayudi yoro tonglo Gilori Magunga tinda wuotho gi minga Tanzania gi Kenya to Uganda ti kota tata Magunga chur gi kita kama kayudi yoro tonglo Kenda wuotho gi tielo kama kayudi yoro tonglo Aruyo piny gi rumba kama kayudi yoro tonglo Magunga we saidi kama kayudi yoro tonglo Iya Amerika wachope kama kayudi yoro tonglo Ulaya wote machope kama kayudi yoro tonglo Bunde kama koyudi yoro tonglo Nomoko dware gi siasa kama koyudi yoro tonglo Iwa wuto usiku kama koyudi yoro tonglo Dogeche ringo usiku kama koyudi yoro tonglo Yulupo ringo gi yenam kama koyudi yoro tonglo Tawachiti yogi koyo kama koyudi yoro tonglo Bunde turgo sigo kama koyudi yoro tonglo Jogware tiyo gi nguvu kama koyudi yoro tonglo
En mana yoro tonglo sachiel gi 29 mar okinyi masani e nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chunje luo. Mana ngisi ni chenro mabede ber kodi ahinya en wach mar pidho yien kata pith mar yien ma wasebedo kwa jiwo ka pile kochakore nyora sebedo ka jiwi en gima se ngisi kindi ka kinde ni sani korto ober kodi nyakwara Mogajwang ni mar wan kanyo kod mich mabende bro dhiali Africa Champion of Trees Awards, creating a tree growing ecosystem driving cultural sustainability. Ungene achiel kuom rameny mag dongruok ma pinje ne oketo. En gin diekni mage manyalo somo manyalo konyo rito alwora marwa. Biblos ne joma jokritus unyalo paro kanyo ni ndiko mar chakruok kanyo nomiyo dhano ting' mar rito alwora gi ting' mar rito piny. Kuom mano ting' e lwetwa mopogore kod ngimani in iwuon alwora marwa nyaka warit. Mae momiyo amedo go poro nyakwara Mogajwang ni kata mana Sustainable Development Goals mulo weche mag rito alwora marwa. Abiro ka kendo sieko ka mar ngisi ni achiel kuom okenge manyalo konyo rito alwora maber en pith mar yien. To kipidhe to adhiali kaw gini ka gima onego bed ni timo pile ka pile ngimani. Ochal ka rwako law nikech wan kama rach ahinya piny ma ka ok warito piny sani to tieng' mabiro biro bedo gi kama ginyalo wacho ni waonge kod piny monyalo dakie e lwasi mowinjore. Ung'eyo ni ka wamako lwetwa kanyakla ochakore kod ng'at achiel ni okere ne familia okere ne gweng' ne oganda ne piny. Unyalo paro sirikal bende osebedo ka oketo maino ne ni chiegni kaber ahinya wabede kod yiende malawna bilion 15 nyakwara Mogajwang. En gima nyalore mana ka an kod in waduto wakaw ting' Kaluo gi Kenya mangima kamoro amora minyalo pidhe yien berndi. Kuom mano nyakwara Mogajwang wan kanyo kod categories mopogore tieng' mopogore inyalo yiero ng'ama iparo ni osebedo ka en ng'ama onego beni korichwo ne osimbo kuom okang' mar jiwo wach mar pidho yien to kowacha owacho to time to en gima uneno e gweng' kama intie. Ginyalo bedo group, onyalo bedo kada mana jafwambo gi keyo ma osebedo ka ndiko weche mag rito alwora marwa. Onyalo bedo kada mana riwruoge moko mag piny owacho. Onyalo bedo kada mana chief mane gweng'u kanyo. Onyalo bedo ng'ata. Onyalo bedo nyithiwa mane sikul. Ntiere ber mogundho ma ng'ama biro loye piem makama bende biro yudo. Irito piny idhiali kuom tich maber ma isetimo kokalo kuom awards ma iluongo ni Africa Champion of Trees Awards kokale nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chunje luo. Wakaw ting'wa wamakuru gini ka girwa nyakwara Ramogi nikech waduto ka watimo kamano to wanaweyo sigana mar lokruok. Ibiro pari gang'o? An awuon ibiro para ni najiwo wach mar pidho yien to wacha en wacho gi timo. Ma ote moyiedhi mago mondo chope iti okinyi ma kawuono e nyakalondo mar Ramogi FM kar chunje luo. Dongo winjore. Koro kawe jukumu mari kawuono nyakwara Ramogi ni ote miwinjira Ramogi FM kawuono ni imbiti kode e yor kelo konyruok ne gweng' kama intiere nyakwara Ramogi. En wach mar pidho yien, en wach mar konyo wadi alwora marwa. Chenro mokenwa kanyo kod Kenya Forest Service kanyakla kod Blue Focus ka jiwo wach mar ACT Awards 2025 e Ramogi FM kar chunje luo. Wendo mara abiro gwele ka mana bang' kinde mono kende bang' weche mag ohala e Ramogi FM kar chunje luo. Wayudo ote mamoko. Nyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano ma nigi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano ma nyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod adier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuoki achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Seche duto, kamoro amora, dalo duto ohala makare.
mwandu mathoth, weche mag ohala e redio Ramogi kar chuny jano. Machiegni e winjo weche mag ohala, nyinga Roda Odhiambo. Johala matinde pacho kae ywak mokalo e wi medruok e nengo mar golo mwandu mopogore opogore e chirni mabende giwere ka giterogi e chirni magiuse. Giwacho ni mae koro osekelo chochni mathoth ahinya ne ohelnigi kalure kod pek mar ngima kod medruok e nengo fuel kata modhi. Kusema tu kweli, mafuta iko juu, hali ni mbaya kila mahali. Hata wagari pia nayo wanalia, hata mafuta ni bei kali, vitu zote zi bei kali. Sasa tunashindwa sisi hii Kenya tunaelekea wapi? Yaani kila kitu iko juu. Hatuwezi sema ati inchi iko mali inatakana. Mafuta iko juu, kila kitu kienda iko juu. Kienda kama ni hiyo Kikomba, unapata venye uliacha sio hivyo. Maisha iko hivyo. Johala gokoro kwayo piny owacho mondo miyo donjre wachno mar reso ohelnigi. Especially sisi wakulima wadogo. Ai mazee tunaumia. Hali ya mafuta iko na changamoto sana. Juu mafuta iko juu, kama mtu anashindwa hata kujikimu kwa maisha. Sijaisaidika. Ni mimi ni mwenyewe ningangana na hali yangu. Na bado tu hiyo laundi mnataka tuwavutie na mtusaidie sisi wakulima wa chini. Mnataka tusurvive. Komachielo piny Kenya geto loso megawatts 20,000 mateko stima kachop higa mar 2040. Mai en kalure kod lipot mabende no landi kod riwruok mar Kenya Nuclear Power and Energy Agency. Jata tije mar riwruogno Justus Wabuyabo owacho ni stesen mokwongo idhi gere kaunti ma Siaya, gedo mabende dhi muonyo omenda maromo bilion 500 ka stesen no biro keyo teko stima mar megawatts 1,000 kama moko idhi gere kauntis ma Kilifi kaachiel kod Kwale. Jatend piny Kenya Migosi William Ruto ne orwako gedo makamano, owacho ni chenro no bende biro konyo sekta mar thieth kanyakla kod mano mar pur. Na hii project ni project ya maana sana kwa sababu itawezesha serikali yetu ya Kenya kuzalisha umeme wa kutosha na kuhakikisha kwamba hiyo blackouts ambao tuna experience huku western part of Kenya imeisha, na pia itahakikisha kwamba tutakuwa tumepunguza price ya stima, kwa sababu price ya stima imekuwa juu sana, na hiyo inafanya kwamba wananchi wetu wanaumia na hawezi kufanya maendeleo. Imedo winjo weche mag ohala e redio Ramogi. Kawatieko weche mag ohala, en piny Kenya kod mano mar China otimo nyasi mar dhialo riwruok magisebedo godo kuom kinde mathoth kamoting'o weche mag somo e kind sectors mamoko. Romo no kelo kanyakla jodito mawuok e pinje Afrika. Jatend migawo mar somo Julius Migoso Gamba wacho ni chenro makamago biro ting'o malo somb rowere ahinya to kokalo weche mag lony mabende biro konyogi e dongo uchumi ma pacho kae. Romo no bende noting'o kituke mamoro ji mabende nobagi gi jopuonjre mawuok e mbalariany ma Nairobi kaachiel kod mago Because of that partnership, we are seeing a lot of progress in students learning and therefore being skilled and getting best practices across the world. They are now able to compete globally. It's a partnership that we want to continue, and we want to continue progressing. Achievement in this country is in the heart of our industrialization. Mago eweche magohala nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pachuka kokalo redio Ramogi kar chunja. Watch maber kuro chopo manze fomo chope mta kendo hini ile legit fanta kuro biro nigi pesa machingi pai ingirio marfanda koso pesa usitens to record kaso kuro file the subani se chono madonze donze wukti nyaka sato munda chiri girianka kenyalo bedo jaloch mar miliona chiele jumaka juma ka funo flavor to mana gifanta ukiwin cash funo flavor mane donze Ramogi FM Gikeralf. Manyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar. Lek mar mayudo tich gigo ne ochopo kare. E Talent Bridge Careers, watudu kod jondik ji e tich madongo. Wachiwo sira e yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, kiti kama itie, kaachiel kod nyise ka inyalo yudo visa mari. Dari kod keti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Iwatol ka tudri kod WhatsApp namba mar 0111-633-5256. Lim website ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Collins Okaka osekelo ni weche manyien. Pod wadito jaod bura mar County Assembly makileleshwa Mheshimiwa Robert Alai kobiro ka to wanachaka mu Kenya kama chato ng'anya kwa Mungajwang
sa en 1:39 sa 1:39 mar okinyi makawuono. Mana kaka nasego ni oporo ni wach mar pidho yien atemo jiwe ka wach mar pidho yien ni ema temo jiwo ka wach mabende longo kabisa ma okelwa kanyo kod Kenya Forest Service kod Blue Focus. Iluongo ni Africa Champion of Trees ACT Awards. Nitiere gik ma oganda onego beni koro ng'eyo. Maendi gin meche ma bende maino ne oketi weche mag dhialo dhano ji oganda kanyakla kod migepe kuom okenge mag gisebedo ka gitimo mar konyowa rito alwora marwa kokalo kuom wach mar pith mar yien Nyakwar Mgajwang'. Ung'e ni piny Kenya na achiel kuom pinje ma oseketo maine weche mag jiwo pith mar yien. En ng'a manyalo donjo e piem makama? Ng'ata ma osebedo ka nie paw juogi mar pidho yien ne weche mag to bunge mekwa, arita mag kuonde ma bende piae, nyalo bedo girube, nyalo bedo in iwuon, nyalo bedo sikul, nyalo bedo kata mana jogweng', kembe mopogore opogore, bede sirikal, jofwambo, ute mag fwambo, jomodich gi weche mag alwora. Mae gima awacho kuomi. Parni chenro mar oro kwayo kendo wacho ni ng'ane taneno ka juogi mar pidho yien ni kuome osebedo kotime e juogi mosebedo koyalo e injili mosebedo koyalo. Parni oyawe tarik 1 dwe mar 9 higani, orumo tarik 3 giko dwe ni Nyakwar Mgajwang'. Parnia joma ibro piedhi moseketo rang'isi na dier gima ondik kuom gini en gima dier Nyakwar Mgajwang'. Wan kanyo kod categories mopogore opogore, wan kanyo individual awards nitiere. Wabro ng'iyo ni to ng'ama osego okang' maduong' ahinya wach mar jopith mar yien wacho gi timo. Joma osebedo gi rikni mopogore opogore mag konyo rito alwora marwa. Ne joma tindo bende mane e bwo higa mar 18 okenge mag timo mar wach mar pidho yien. Ne joma ne gwengewa, gweng' ma bende kidhiye tineno kanyo ka jopidho yien gweng' ber, wan kod kategori kanyo. Sikunde mekwa, wan kanyo kod kategori kanyo. Migepe ma bende osebedo ka jiwo wach ni, wan kodu kanyo. Best Community Forest Association CFA, mago te bende wan go Nyakwar Mgajwang' kod mamoko mathoth. Wan kanyo kod kidienje mopogore opogore ma bende asewacho go, ma ino en neno ni oganda ojiwo wach mar pidho yien. Wan kanyo kod NGO Awards bende, Most Trees Grown Award ma bende dhialo kendo puoyo migepe moko mag piny owacho ma osebedo ka jiwo wach makamano bende Nyakwar Mgajwang'. Migepe mag sirikal kod ji giwegi bende wan kanyo kod Special Awards matumo weche mag innovation. Wan kanyo kod Media House Awards kod Journalist Award. Nyakwar Mogi, ma en gima ber, entiere kod thuoke mopogore opogore kuom mano. Gimetim dhie mbui igwel mbui ma bende biro mi thuolo mar ng'eyo matut kako nego beni koro ioro kwayo mari. Dhie mbui ma www.actawards.org www.actawards.org. Okelno kanyo kod Kenya Forest Service kanyakla kod Blue Focus kokale nyakalondo mari Maramogi FM kar chuny jaluo. En saa 1:42 mar okinyi masani. Namba na masuduka kidwako kod mbaka Nyakwar Mogi en 0722 Maramogi Musenya tema podi Eliud Onyango Wood Seme Karareo ero kama na yenya ayudo ote marika maber ikona kanyo ni maka joma siasa wang'e dongo moro ka wacho ni okamor gima jakom kod jo ODM otimo mar kweyo MCs ma Nairobi kuom thicho oko Sakaja. Mano dong tamo MCA tij margi matimo oversight. Ajali jarongo wacho kamano. George Third Eye for some daughters of Serbia Women Republic accepted the and Maromo Elfauchel Plus since 2017. Benanyalo participate in this competition by nominating myself. Yes, you can. Inyalo gulmanambui mawacho no to ise manadonjo kare. Safaricom popote ulipo osemio abedo kod tudruok malach kod wede osiepe kod joma watiyogo kaluwore kod kinde mag offers mag miyowa. Okay, mbosi ugunja ka network chandowa limnwa uru gi jo Safaricom. Okay, erokamano ahinya. Maka joma oyawre Newton Ogola, erokamano Newton Ogola, ayudo nondi kama ber. Mesha Kojwang Feregola Wood Kabwoch Malele
Erokamano ahinya kuom ote mari kaendi in bende. Maramoge? Oyawore Victor maka joma. Oyawore machiegni. Benson Owili japicha. Benson japicha machiegni. An wach mar Sakaja ni kanyalo we. Nito neno ka MCS oketo weche mapek mokalo. Kaka mage? Weche moromo tero ng'ato dala. Ka drainage odinore Nairobi overflow ka koth ochwe. Yes. Nairobi otemo taka olel lwang'ni biro kelo minyaga ng'enye to kod kolera biro donjo. To jogi obedo assembly komedore gi ketho mamoko. To neno ni kaluwore gi oversight role momiwa kikatiba. Yes. Winyo onego water pachwa asubuhi na mapema. To jomoko dhi bedo piny to neno na pana. Wakao interest marwa to wawe interest mar jopiny. To giketo muga ni mondo dhi mbele gi tich. Ma en a very big blow ne jogo ombulu man Nairobi. To kendo kae makoro ne dwaro political advisors mondo bi kuom baba. Yes. Mondo nonyise ni baba ae wachi ni biemos. Kauru interest mar jo Nairobi mondo uket mbele kasa kaja ticho tamo. Dak no via dala ngomi konye ne kasonko Nairobi rito te kata sonko ni kano temo. No ticho kare dien mano we sonko mo ticho ko jakare nyiso ni jo kanong'eyo demokrasi nomiyo jo assembly thuolo mar timo tijgi. Itemo wacho ni assembly otwe gi duond buche mag siasa. Omaka mafuanda. Assembly man Nairobi omaka mafuanda kendo ok ginyal timo tijigi momigi katiba omiyo jo MCS man Nairobi. Yes. Mago dhi dala te ginyiso reme telo ma e yor telo. Kendo an gadier ni assembly almost 98%. Mag MCS man Nairobi dok dala te gi disappoint joma noyiero gi Nairobi seriously vio jay. Erokamano ahinya. Joseph Oyugi from Lindi Ward, Nairobi ka wacho ni maka joma the party must give direction to its members. Ji ok ong'eyo kaka political parties tiyoga pile ka pile. Tipenja kanyo ni dogol Johnson Arthur Sakaja. Jalupne ma ji ok ong'eyo ni bedo rito Nairobi. Ji nyaka som siasa namba ndege isomo gi malo. Okay, airport kopio. Erokamano ahinya. Josiah Alaka kawuok Lakisama Nairobi. Maka Juma Sakaja is a letdown to jo Nairobi ka. Truth be told, nothing is going on. Mana Madishicha bende nyocha winjo ka MCA Makileleshwa nigoge wach. Angi penj na goni to audit negitimo. Magiro duoko nade. Okay? Victor, Tabu man Nairobi and the owners of capital. Ma for over a long period of time osebedo ka gombo ni gini magi control Nairobi. Dongu ngegi, anoka ngegi, kipim na naja tenda yawa. Ni jogi emanyo jakom giruto go kwano ni gini ne nyalo dhi posore lwetgi. To gi siasa marwa munyorocha ne nyalo dhi duopi gi uye malo. We are not ready for any instability in the city waol. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Robert Alayo yuoro kanya kwa Ramugajwang usechwake to na penjo ni e piny luo masani weche mag accountability bende nyapnde. BMCs meko makalo bende nyalo timo gima jo Nairobi ni notimo. Kata mana buogo matin. Mheshimiwa Yawore. Yawore ahinya. Erokamano vioje. Ichiwo maber. Achiwo maber ndalo mang'eny. Uchiwo gi lweny manade. Ano koni 98% dhi dala. Benson Owilo wacho ni 98% mag 124. Nyaka dhi dala. To gini gimanyocha campaign manyocha wango. Nyocha manyo signatures 100. Yes. Mar golo Arthur Johnson Sakaja. Kendo initiative ni okapano setho. Nikech Kermen wuon piny nowacho ni gima timore. Adwa bedo gi conversation kodu. Yes. Nikech gima osetimore Nairobi ni okapani jok moyier nyalo ywaka ni samoro ji wacho ni giywak e yo marach. To amba winjo ywak moa kuom jopiny. Koro adwa ng'iyo ni ang'awa nyalo timo mondo wa rectify the situation. Okay. Koro korwa baba no nyiso Sakaja ni en gi 1 month. Kor Ker William Ruto no nyise ni en gi 2 months, 60 days.
ngine no kobete meeting achiel. Yes. Koro samoro ne onge synchronization, baba no miye time matin moloyo. Ma baba wacho ni this is the last time mobet piny gi MCAs gi leaders ma Nairobi mondo giwach Nairobi. Taparo ni gima ne ji owacho mang'eny ni gik moko ok dhi maber. Weche mag health aywak ng'eny. You know the basics mag Nairobi. And ingeni Sakaja en ng'ati nodonjo ka en governor, nodonjo governor ka en jahigni 37. Yes. 37 en ng'at matin kabisa. And governor ma Nairobi a president mar Kenya in a way. The only highest ranking politician after governor of Nairobi in the political capital more control is probably the president. Yes. It is not the other governors. In Nairobi, duong moloyo the bottom 30 counties combined. Koro king'iyo hierarchy. Baso gi kaka capital city obet. Capital city en mana kama wantie. Constituency ma wantiere sanen in Dagoretti North. Yes. The same word ma wantie ma Royal Media bentiera mogintieni. To iyudo ni capital city ka kewuotho. To jalop ne ntie bathe kod governor mane. Governor Beni Bathe. Kata ko receive international dignitaries. The airport, governor ntie kanyo. Kuro, governor is just a heartbeat away from the presidency. Nairobi chuny Kenya. Nairobi chuny Kenya. Makaraje Washington DC wacho ni Nairobi wacho kama. Give me reference to Kenya gi Nairobi. Taparo ni en gima rach ahinya design mar politics marwa. Nine wakawo governor ma Nairobi. Gigimo control ni. Gigima dwarore ni strategies madwaro no bed in place mondo lok ngima mar ji. Kech demand mag jo Nairobi ok chal gi demand ma jo Mombasa kata Kisumu. Yes. It's very unique. Kech Nairobi ji ng'eny. But infrastructure bopogore. Yes. Iyudo ni Nairobi sani kata mana skunde 70 to 80% of the schooling and private. And very unfortunate situation. Koro aparo ni gima ber kabisa ma nyo wachnwa ni wabed kikwa tamre choko signatures. Wachok signatures. The maximum amount of time we review and 60 days. Lakini kawuono aparo no ker romo gi governor gi speaker gi jotend assembly. Tomorrow oromo gi the whole assembly. Mondo ji onyise pache bas wabed gi framework mwadhi tiyogo. Bas wabed gi timelines ni inone gi deliver ma time. One in the meantime kawache ni impeachment ni not amo assembly kacha. Wado impeach mbele jopiny. Impeachment wadhi timo mbele jopiny. Mondo kik wabed gi charges ma wapando. Kuro impeachment ni wadhi yawa session gi media. We lay down the charges. What are the charges? Charges mokwongo gen ubadhilifu, yani misappropriation. Otio marach gi pes jopiny. Iyudo ka allocation motimo mar kaka gimilo reddition accounting. It's a very nice initiative. Nyithindo nego chiem. Food for school. Yani skunde mang'eny kata mana Nairobi ka. Nyithindo dhi school ngech gi chiemo. Sani ji wacho ni ni Kibaki no introduce free primary education. Madier no introduce. Lakini ka nyathi ochieme ot. Kata teko mar dhi school tame. Koro kinyiso nyathi no dhi yudo chiemo school. Kata samoro ochiemo mowene nyithindgi manoriyo kech dala ka hot ka. Moternegi. So it's a very nice initiative. Lakini chik mar Kenya oko depend on the benevolence. Ber jatich sirikal. Chik mar Kenya ni nyakelo chik. Majority have their way, but the law has to be followed. Okni minority have their say. Itemo wachini we don't have any law maguro wach mar dish in accounting. Onge framework. Onge framework mar dish in accounting. That is a national government function. Why is it operating? School feeding program is a national government program. Yes. Wase temo nyise ni governor. To tamore basari wa ntie chek ma regulate. Yes. Basari allocation madwarore in Nairobi County is around just 320 million a year. 320 million, lakini okaw 1.2 billion. Okete gima okinyal baso gima jokma operate dish in accounting ni, it's a private company. It's a private, they call themselves NGO. So beyond dish in accounting, pokaneno gimorom something else magitimo. So gimo kunyal audit kaka assembly because it's a private entity. Yes. Even the Auditor General does not have control over it. Does not, unless we ask for special audits. You don't know today. Kechingini chikma serikal dwaro kara procurement. Yes. Chimogo yudo kanyo. Not only for accountability,
but also accountability ni chiemo ni akanye. Suppliers gin mage. Suppliers en ngade. Tendering process otim nado. Chiemo gi begin ma to king'iyo growth mar nyathi. Angom government nigi vision mare health wise. Nutrition level. What is the content of this food? What is the nutrition level? Mani gik ma ji ng'iyo mang'eny. Wewe kata pesa malal ka. Kata mana teko mar nyathi, growth, retardation, ang'o. Nitie gik mang'eny ma sirikal ng'iyo kuom feeding nyathindo. Ng'eni ni wacho noga ni yot ahinya mondo poison the human being through food. It's very easy. So en gima ok wanyalo weyo ni ng'ata ng'ata ni waparo ni nikech Sakaja buonjo mang'eny ni koro magi manyaka wawene aweya ni za Kenya sirikal ok tii kamano. So runaway corruption gi mismanagement. Mismanagement of baso gik mang'eny otimo ko involve assembly. Nitie gimo chako kaka Woodley. Mogo ute piny Woodley. Ogero ka. It's a PPP. Public private partnership program. Yes, o partner gi private company. Omiyo gi puodho, gi gero, baso jok mane nigi ute go imiyo ute then modonge uso. But gimora mora mitimo ka has to pass through assembly. Don't we invite CEC in charge of fiscal planning? No, but before even get to the invitation, kapogi chako gini. Yes. The assembly has to approve. The relevant committee. You pass it in the cabinet as a resolution, then you bring it to the assembly. You watch any assembly vote on this. Okay. Is it to go on? Because the same thing nagichako ge Pangani. Pangani, yes. Yes. To okwamo nyaka sani. Because negimiyo ngachacha puodho ni gere ute moko county cow moko ibo uso. Yes. Yeah? Mondi recover pesa ni. So the developer comes with the money. The county gives land. Developer onge pesa. Kuro jogi sani okaw title deed mar puoth sirikal. Gidhi giboro go loan. Kuro wapenjo ni developer chacha en gima nokelo en ang'o? PPP ni. Nikech structure mar PPP ni ngani biro gi resources meke pesa ne. Obiro gi pesa ne. Uno chiwo land. Mami land no ok ni land idhi boro go loan. Pesa en mari. Kuro pesa ni nie midhi koni atiyo gi pesa makama adhi uso giwa adhi yudo profit machal kama. To ngani chakawo title deed mar Pangani no. Ochako dhi oboro go loan. To penjo ni to kuro ok involved assembly again. And we went to court and that thing was found to be illegal. Yes. Because at the assembly level liparo no intimidate mo compromise jite mo nyise ni this thing has to go through a participatory level and the court ruled ni okay constitution ma KCB no duoko title deed. You see, the same thing ndalo moko bigi moro wuok ni Jivanji Gardens winjo the CEO mar has they did those things. It is very unfortunate kivinjo it is not Jivanji Garden by the okay Jivanji ni and Jivanji mantie Ngara. There's a piece of land there which used to be owned by the Jivanji. Yes. Jivanji used to be resided in Muindi mane lo ni Jivanji which had a lot of influence there. So koro gimotimogi iyudoka governor or respect law. Ti yudoka to kata mana decency mar tiyo ne jopiny. Yes. Yudo ni en chaka hola create a new center of power. Sani nitie kamoro Riverside ka Kileleshwa ka miluongo ni chaka hola. Iluongo ni chaka hola kanyo ji dhi kichinjio. Iluongo ni ji kidhi kijok wichinjo koro kipenji. To gima timore kanyo en ni kidhi kanyo tiyudo ni all the CECs more important. There are very few, 2, 3. All the chief officers of Chop City Hall. There's a new center of power. City Hall offices are free, but government has its gazetted offices. The office location mar governor ma Nairobi. The office is officers. Why do you go to a private office? Kawuono ka an MCA adhi na dhi timo oversight kuchocho. Tiya na guok okaya idot. Don't man trespass. Trespass. Nyalo kana what's a private property? So why is the governor in a private property 24/7? Otigo samoro kata 3-4 months ko konyono City Hall. Yeah, konyono City Hall. Ingini bude sumbi ne wagoyo ka wanoko. But if you go back to the county, onge ngat manotiyo mabet monotemo molo bude sumbi. Ne wagoyo ndi. Lakini koketo processes, systems, gi procedures, and somebody
kiwuoyo gi employees ani to giwacho ni hapa umejua tumekuwa na governors watano. Tumekuwa na governor Kidero, tumekuwa na governor Sonko, tumekuwa na governor former speaker, tumekuwa na Kananu, na saizi tuko na Sakaja. Na probably wengine watasema tulikuwa na 6. Because NMS pia walikuwa governor kivyao. To giwacho ni kumjogote. Onge ngano temo keto processes and respect employees, MCAs, suppliers, contractors, maloyo wuoda sumbi. No temo. Kechinen corporate manager. Nairobi needs a corporate. You would assume no employees ka gina 1400. Magdi funk local authorities. No reduce, no remove ji 1000. Modong 11,000. Mo chako employer ji 1000. To kanyo ne ji lose pesa. There was no pending bill mina no gisani. Once anyone pending bill 123 130 billion. 120 to 130 billion out of the 140 billion owed by county assembly county authorities. Hiyo doni Nairobi ni 120 billion worth pending bills. To pending bill mang'eny jo biro ndalo NMS. That mess mar Bank Sonko to Kananu to NMS to speaker. Koro jine it was a messy affair. Basi ngene NMS was even funded by national government. Hiyo doni gin funded to koni begicha giweyo pending bill. Kuri penjo ni pesa ginodhe kanya. To lakini koro king'iyo maber in all fairness. One oger gi wuoda sumbi malich ma we would not forgive him. But if you go to those books and I think the history was very unfortunate ni history nok ni kore ahinya. Ni nen first devolution governor. Koro structures was you know understand. Yes. O compete against himself. You know, you were judging him. Ni jingie compare kode. Onge ngane ngiyo ni ngane no perform kama indo kori timo kama itimo marach. Mage yuak maun kaka MCAs. Mage yuak magwa. Okay. Kendo yuak magwa gi wasengiyo makoni wasengiyo gi omiyo nodari governor wuogi. Ngini samoro yuak inyalo bedogo. Te wacho ni ki replace it ang'adhi timore. Makimana kanyo. Ki replace ang'o dhi timore. Ero kamano. En saa ariyo dakika achiel Collins Okaka kod weche manyien e machuok. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien e machuok gi Collins Okaka. Kamara mara mintinye koro mga juanga rwakini machiegni magi moko kuom weche maikoni e yono madimba kochopo saa 3 e wang'e ka thothgi gin mago matuch kowuok e kor gwenge ka warango weche mag arita ne jatend migawo mar arita maiye Kipchumba Murkomen odiochieng' ma kawuono geno ni dhi timo limbe e kaunti ma Busia mar rango weche mag arita chutho to e tong' mar piny Kenya kod Uganda mar neno ni weche mag arita oridi e kind pinje ariyogo. Kopogore kod mano bende jodak e kaunti ma Nairobi pod medo golo pachgi ewi ng'ukruok mar paro manyo nitiere mar thicho Okoya Peace. Gavana mar kaunti ma Nairobi Mano Johnson Arthur Sakaja ma bende koro nyotonye dakika mogik bang' MCAs nyo wito oko paro ma kamano. Kopogore kod mano bende obro kelo ni weche motendo kod mago mag somo ma bende nyaka sani sikunde mathoth e pacho kaendi kokalo kuom jotend sikunde go ywak ni pod ok giyudo omenda masiro somb jopuonjre kata doko ne sirikal nyocha ne osingo mar chwalo omenda makamano ka ochopo giko juma mokalo chien. Magi kod mamoko mathoth watudre koromo saa 3 wang'e kaduogo kod wechegi e yono mar dimba ka thothgi gin mago motuch kowuok e kor gwenge mopogore opogore. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Collins chal gima ibro keto raida kanyo ni MC Makilele Shwa Ward owacho ni push mar golo governor pod ngima. Pokoto? Pokoto. Chunye pod gudo. Ete me wajinyi pod gudo ngama pod okete ICU. Ine ICU. Okay. Iwacho ni Nyasaye ni kod. Mheshimiwa, kogole to ang'o matimore? Aparo ni gima penjo maber ma dewa penjere ni kokogole tang'ade timbre. Okay. Kokogole aparo ni Nairobi ok dhi yudo kony nikech gima natemo nyisi en ni wase review gima dewa tim maber and kata speaker stay ngini Governor Sakaja
biro kaka governor manyien, the third elected governor directly by the people. Yes. But the fifth governor in the Nairobi County. To gima ne waneno kacha ngech ne wabet piny forum mane wantiere ngech jino pogoro po Kenya kwanza noromo gi ker to wane waromo gi kaka joazimio ne waromo gi baba Raila Amolo Odinga gi kod Fred Kumo. Yes. Kod other leaders like George Aladwa mane MCAs ne kasani ok morgo. Okay. Ngech kaka no wuoyo kodwa. To ne gidown koso ngeni ngat mo biro elected directly by the people kidwa no tine jo piny to ko intimidate. Okay. Kech ka VOJ ka wono oyier gi jo piny nyaka miye respect ni ti nyaka professors modhi ogone kura. Ti nyaka wasomi moko ma to ntie kata mata ngat moro mathagore mabe dwaro kony mogone kura. Ka disrespect VOJ ta disrespect nyaka ngat mano elect. Koro ko wacho gimoro ma an okati kode iye kuno nyaka koni ngani wacho gimoro we amie benefit of doubt ngani nti gimoro mo wacho kama we have to consider it. To kibire meeting ti wacho ni ko kusave Sakaja to kodhi miu certificate. Obiro gi closed mind. Obiro gi closed mind, intimidation, gi threats ma ngani ko wuoyo ti nyiso ni jakombo ko wuoyo. Ene jakomar ODM Nairobi. Tanyiso ni mai siasa machon. Okay, ene jakomar board mar yiero. Okay, no mar board mar yiero. Koro language no ber, lakini wa review gimoro mama Sakaja osetimo. Mwa bet kode piny. The first meeting mane wabedogo. Wisi ni governor. Mondo itima ber nyaka wang'e ni revenue dhi yudore nade. Kech mondo Nairobi nitie gi unique position ni Nairobi counties ma Kenya ka te. Nairobi nigi own source maber. Yes. Tiyudo ka sani Nairobi struggle masa moro kata uma bedwa kale. Kiambu lao Nairobi. Kiambu ok onya compete go. Nairobi is trailing Kiambu. Apenji Kiambu cha kata Kajiado. Ni Kajiado chala Nairobi. Nairobi sani compete Homa Bay. Ma iwinjo ni Gladys Wanga dabu ipenye ni hapo Nairobi trail ni Nairobi cha inyalo chio to ngado nyisi ni ani kabuno ne wa collect 3 million. How kata ki wuotho kali hivyo je wuotho ki book kai waje ni kabuno miya ulikizo mar one man parking kende wuotho parking wuotho ndika kama idhiro ni averagely parking kendo ne gobini 100 million per day odiochieng' achiel ok odiochieng' ariyo tiro ni jomoko collect pesa industrial area. Ngini industrial area ka trailer park ten 4,000. Trailer achiel park 4,000 shilling. Ok moko mu chulo 200 gi. Hapana. Trailer achiel park en 4,000. Industrial area go dhi pocket ngato. Kidhi kacha kata kawuono wuoga gi receipt book. To dhi kata gi phone app ni. Kin gi app mar Nairobi County, Nairobi Revenue Authority. Yes. Kidhi kanyo iwuotho ngara kanyo king'iyo nembni mtokni go kitemo chulo to yiene ne chul nyiso ni ne poko chule. That system will not allow you to pay kana osechule. Kidhi ngara kacha chabe winti kama matatu pake stage mar matatu go nego beni chulo pesa ma to ki ing'iyo kama tikoni ang'ati more ere kaka ng'ato nyalo wuok to wacho ni 3 million e omewaneno ni saving governor ni mondi ti nyiswa ni revenue no dhi nani. Governor no wuok kotetni chalo ka gimo seng'e kaka gino dhi timore to no nyiso wani Robert kipuru to the assembly anabo keep to the executive to akoni ngani botiyo nade. From then on nasinyiso jogi ni ngani oka trust kano biro go dishi na county anyiso ni under which framework. Framework mane kano biro go kidhi kana ngech na ndalo ngeno kadonjo immediately no keta e park. Yes, moguli e park. Na okita e park ko abet park ka every time mane jogo biro tingi revenue gimoro molando kala nyaka no se collect the highest amount revenue. Let me tell you for a fact ni onge proof ni Governor Sakaja se collect more than 9 billion. Onge ingi gimara we kata ka pok penjo ni pesa no dhi kanye. Governor dhi TV to wacho no collect 13.5 billion. 9 billion poko kalo nyaka nene. The highest amount of revenue mane Nairobi collect ndalo Evans Kidero 12.5 billion. Ndalo mane Kidero governor nyaka sani KRA revenue ne ose grow close to 3.8 times.
4 times gima ango me Nairobi cha stagnant revenue streams maniketo chonka gima masani is almost 1/10 of what Kidero was using. Koro driver mar county maraj okinyal loko gini kati kel mananga ingeni for the first time ingeni county neji ok resign. Yes, for the first time iwinjo ni chief officer resign, integrity moro resign and jobless moro miluongo ni Victor Ogola ka or resign from ICT or dhi bete ot okoni. I cannot associate myself with this mess. You don't know the head, you don't know the tail. Iwinjo ni ng'ato nitie ka ni Osman, ni Devi, an ingeni jogo ka blame ga. In fact nyo MCAs mang'eny complain ni jariyo gi ok mak simbe gi ni governor no nyiso gi ni gideal gi jariyo nyiso ni un elected, governor is elected. Why will they link liaison officers? Ilungo ni liaison officer ni kan an nyiso gi ni jogi na block because I found the problem to be the governor. Koro kadwa deal gi vibaraka ge kadwa deal gi governor himself. Anguma licha yinya madhi lokore within 30 days. I want to see the magic. Ngech ngeni wasebedo kode piny ndalo moko promise koso principles gi odak e piny okodak Nairobi ka. Alternatively, you know challenge maneno kuom Nairobi, probably we have to review it from the election time, and ni jogi treat Nairobi as, especially counties, as too junior for the engagement level. The most powerful seat in our political structure is the MCA seat. Leave alone the pesa michulogi. Money is not important. Public service is public service. The most powerful give functions mommy. Get to me. Kawono Victor. In kaka ngatiyo. Assume ni jo Kenya tenetiyo. Somebody is working. You know, in this country, Joma employed and 18 million. Yes. Out of this 18 million, 3 million salaried. Other 15 million juakali. Formal sector. These informal sectors, jok manyalo konyogi is the trade sector mar counties. Trade is a default function. Yes. So this trade sector onego bedne register. Kipenjo governor kawuono ni in gi meka dik sadi e town okia. Jinyalo no ni is not important no nge. Onego nge. An gi mechanic study, an gi saloon study, an gi carpenter